Etesend obila e bwo arita mager ka igeno mondo chopgi e doho e yor mbui bang' tieko penja. Matimore ka achije ma itudo gi kuo mar penja KCSE bende omaki Kisii kod Siaya. Cynthia Onyango ni kod ler. E nonro ma pod dhi nyime kendo geto kolo achije duto e nek makoch manotimre Shyness Boys, County Commissioner ma Nakuru Layford Kibara wacho ni nyaka sani achije duto ma osemaki kwan gi oseromo 8 ka kinde timo nonro margi. Obila ne oyudo moko kuom gigo ma ichichni gin yedhe mamero ji ma iparo ni jopuonjre go osebedo katiyo godo. In total, as at now, we've arrested 80 students. Out of the 8, 5 of them are in Baruch police post, which is not very far from that school. The 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams in at the police station. I was informed when some boxes for these suspects were inspected, they found some other items, stolen items. Again, there was even bangi and some other chachets that probably could have been kubel and other issues. Omedo ni tend migao mar somo igeno mondo tim nonro matut mar fwenyo kaponi tend sikunno nyalo bedo kod rem moro e tayo chenro mag sikunno e yo makare. The Ministry of Education to do an inspection once exams are complete, because we want to understand whether we could be having administrative issues in that school that are affecting the normal operation of a school. Malingling Maramogi TV oyudo wacho ni jopuonjre gi osebedo kod sigu matut ma ichichni ema dipoka ne okelo lweny. Gisani okwach kicho mi kinde mar timo nonro ka igeno ni burano ibiro luongi e doho tarik 25 e dweni. Kinde ma magi duto timore, obila mayala omako jopuonj kod jorit penj mag sikund sekondar ma Nyamninia e kar chung' od bura magem bang' yudo gi kod otese mag penj ma ogo chapa. Kinde meko makama jopuonjre ne obedo kod tich matek e pando otesego ka moko kuom gi ne otemo monyo otesego mondo kik jukgi. Komachielo, okwach kich ma Masaba North omako rawera moro mong'ere gi nying mar Steven Nyang'au Mbeche ma osebedo ka uso otese mag penje mbui mar Telegram kod WhatsApp. E limbe mar obila e kar jot mare, obila ne oyudo ng'we yamo kod laptop ma ichichni ema osebedo ka otiyogo e mayo jonyuol kod jopuonjre omenda ka uso negigo otego e mbui. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kuku mar duond bura mar UDA ong'ado gi duol achiel mar golo Rigathi Gachagua e lemo mar jalup ogai mar UDA, kendo lemo mare omi jalup jatend piny manyien Profesa Kithure Kindiki. Okang' makamano biro bang' ka Gachagua nyocha othichi oko e apisi kendo lemo mare okaw gi Kindiki. Kindiki opuoyo gwelo mare e lemo makamano kendo singo tiyo gi thuolono mar riwo wijo Kenya. Eric Owenga ni kod lerno. Jomachiel tok chamo mar apis kaka jalup jatend piny Kenya, apisas madito mar duond bura mar UDA ne ochako bedo kod romo mar dewang' Kindiki kendo. Romo mane otele gi jakom mar UDA Mikai Cecil Mbarire gi jagoro maduong' mar duond burano Hassan Omar, kendo ne ging'ado ni Kindiki nyaka koro bed jalup ogai mar chamano kaluwore kod chike mag UDA no. Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the deputy party leader and subsequently ceases to hold office as deputy party leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the deputy party leader of the United Democratic Alliance Party effective immediately. Duond bura mar UDA no chopo okang' makamano tok thich oko mar jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua magwacho ni koro ok nyal bedo jalup jatend UDA. Welo mane Kindiki orwako gi lwedo ariyo. Your Excellency, sir, I now wish to declare you the official deputy party leader of the Democratic Party, United Democratic Alliance, starting immediately. I must thank you as the party organ that is responsible for steering the day-to-day activities of the party. I must thank you for acting swiftly to make sure that our party does not experience any leadership gaps
so that we move forward. Kindiki sechego notiyo gi thuolo no mar lero ni oikore mar mako lemo no kendo neno ni dwaro mar chama no chopo kare. Nimechukua nafasi hii kwa unyenyekevu na nimeahidi ya kwamba nitafanya kazi na vyombo vyote na vitengo vyote vya chama chetu, kwanza nikiwa mwanachama, kwa sababu sisi zote ni wanachama wa UDA, na mimi nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu cha UDA. Ya pili, nitafanya kazi mpya ambayo nimepatiwa kwa heshima kubwa na chama chetu, kumsaidia kiongozi wa chama chetu katika kuendesha masuala ya chama chetu, na nitakuwa mara kwa mara nikifanya kazi kupitia ushauri wenu kama baraza kuu la chama. Rigathi Gachagua kapok nothichi oko mar apis nitiyo kod ketho mar nyayo siasa mag akwede mag dho udi, gino mane Kindiki olero ni tende biro dino fuok makamano. I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in, or has been engaged in the recent weeks and months, in conversations about identity and who we are as a country. There has been conversations around our nationhood and our identity as the people of Kenya. Jatelono bende nosingo ni chenro duto mag UDA biro chopo e wang'e mano ni chamano ochopo dwaro mare. Under the leadership of our party leader and consultations with the party organs, make sure that we proceed with that process of completing grassroots party elections. Tukimalizia ni kusema ya kwamba mimi vile vile ninaamini ya kwamba chama kiko na nafasi nzuri katika kuimarisha demokrasia katika taifa letu la Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Nyeri Town, Duncan Maina Madenge, odiochieng' manyoro noyudore kama tek, kama ne jodak ma Nyeri oriembe lep ewi okang' manokao mar riwo paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Madenge ne ochopo e boma ma Nyeri mar riwo lwedo johala kod weg nyamburko ma idwaro mondo mi dara dhie kar chungo geche ma Field Marshal Muthoni Kirima kanyo emane jodak kama kono otame kata wuoyo gi jopiny ka ginyiso ichwang' margi. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne thiche apisi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jaod bura ma Nyeri Town Duncan Maina Madenge nochopo e boma ma Nyeri. Kata kamano, kata kane pok oyudo thuolo mar wuoyo gi johand matatu ma Nyeri mane geto dar gi tend kaunti no kendo goli e chuny boma, ne nitie ranyisi ni jaod burano ne ok wendo morwake. E konde mathoth e boma ma Nyeri, oganda nonyiso ichwang' margi kaluwore ni jaod burano nosiro paro mar thicho oko e apisi Rigathi Gachagua. Ne otemo lorore tesende nyamburko go eka noyudo thuolo mar twak gi oganda kama noseyo gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kuom daro johala go e chuny boma no ma Nyeri. Mutahi wa Kahiga amezoea kujipiga kifua akisema kama mbaya. Leo tunamuelezea kwa hii maneno ya kutoa magari zetu katika stage kama mbaya. Na tunakujulisha ya kwamba hatuhami. Na siedi na huko chini juu kuna watu nawacha hapa na sitaki kuwaacha hapa. Sasa tukitaka kuenda, tuende sisi wote kwa Nyeri yote. Tunataka gari zote siende huko chini juu gari ikiwacho huku itaharibia ile ingine kazi huko chini. Ywaruok ewi kar chungo nyamburko gono kelo ng'ikruok e chenro mag wuoth e bomano ma Nyeri eka bang'e chenro noduogo e wang'e bang'e. Dochoro mbele odiochienga winjo bura makwedo winjruok mamiyo thuolo kambi mar Adani kao ting' mar paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport JKIA kaluwore ne jayal bura mawinjo buche ariyogo makwedo chenro no ne onge. Kaluwore kod ler madogolo bura mane omaki kod jotije paw ndeke kau ibiro winj tarik 27 dweni ka bura machielo momaki kod riwruok mar okinde e pachoka LSK ibiro winj tarik 17 dweni.
chik makumo winjruok makamano to podi biro tiyo nyaka chop doho winj mang'ad buchego. Kagiloso bang' choro nyime buchego, jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koda nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso piny owacho mondo were gi winjruok gi Adani. Shall be seeking consolidation of these cases. Means that Adani will not still do anything until these matters are heard and determined. So that is the assurance we want to give. But also thank Bwana Ndiema and his officials for standing with the workers, for fighting for our fellow Kenyans who are at risk of losing their livelihoods under the Adani deal. We have said not once, not twice, that it's not a good deal for this country. It is not a good deal for workers. It's not a good deal for the sector, that is the aviation sector in totality. We are more than convinced that Kenya Airports Authority is financially able to fund its own expansion and modernization. Moko kuom jotuo e kaunti ma Homa Bay podi yuago midhiero mar yudo thieth kaka owinjore kaluwore gi chochni moko ma podi okwako chenro mar ndikruok e okumba manyien mar thieth mar SHA. Kata odoko ni piny owacho mamalo kod sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar ndiko oganda e okumba mar thiethno, jotuo wacho ni nitie gik ma sirikal nyaka ket kare e okumba mar thiethno mondo giyud konyruok. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mane odhi chuoe wang'e e kendo e chenro mar thiethno maonge chudo manobagi Kindu Bay Adventist Hospital okone sirikal mondo yie olose chochni mapod okwako wach ndikruok e okumbano. Yudo kan yoro ne othiedhi 200. Ingende daktari gi chunygi beyo nikech chunygi ler kabisa. Ne okunjo giti to ka gineno lit kata hinyruok ma ji nego ne gikonyo. Kaluwore gi mano, da wacho kendo apil ne sirikal ka giyie to nitie gima nyaka gitimnwa kendo gitimnwa mapiyo. Giloch wach chef mondo oikre mapiyo kaka nyalore mondo change over from NHIF otimre gi speed mondo mikik walus ji ni ji tho. Kawuono chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wabro konyo ji e migawo ni pile ka pile. Wan gi dakteche moa loka maromo 85 mobiro mondo kel konyruok ne ji opogore opogore. Wachiwo yedhe, ji ng'iyo tuo mopogore opogore ma gin go. Yudo ka idwa ni mondo othiedhi mondo idogi to iwacho ni system pod ok ti maber. Koro samoro iseyudo thieth tichaki iwacho ni mondo idogi to samoro bende osethiedhi to koro idwa ni mondo idogi nikech irito ni mondo system obedi. Koro chuni ni nyaka iti gi pesani mondo iyud dok dala piyo. Nyaka ne NIF dhi. Pod an ok anyal wacho ni understand gima SHA en. Ok nitie shift to gi SHA. Nikech pok aneno gimotimo. Ok ang'e ni sani anyalo chulo sendadi kata ok anyal chulo sendadi. Ok ane kama kosebedo na clear. Romo moyiedhi mar COP29 mar twak ewi kedo gi midhiero makelo lokruok e chal mar kor lwasi ochakore ayanga e boma ma Baku e pinyno mar Azerbaijan. Jotend migepe pacho kae Musalia Mudavadi kod jatend migawo mar alwora Adan Duale ema otelo ne kweth mar Kenya e romono. Maktar Babayev omiting makende mar telo ne chenro mar COP29 kama okwayo jotend pinje oket maino e chopo kare lek mane oketie e rombe mokalo. We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change. This goal is not a burden, it is an opportunity. Ladies and gentlemen, we must invest today to save tomorrow. We are looking for what you call
by the engineering of the financial architecture, so that it can be more friendly, so that the polluters pay more, and those that have suffered the consequences of the effects of climate change can also be compensated. Piny owacho ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod keto okenge mag kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria e kinde ma maling'ling yango ni nyithindo ma nyiri osechak timonegi nyangu e yor apanda. Jafwambo marwa George Juma ni kod lerno. Tarik 31 madwe mar 10 mar higani, jodong jokura ka otele ko jagol wach lo jodongo e weche oganda kidi kod timbegi. Masire Chacha ne obedo kod nyasi ma chaka yanga chenro mar nyange e gwego ma Kuria. Kata bed ni nyasi ni en mano ma chako nyange mag yawuoyi, wachore ni kinde mo chak nyange mag yawuoyi bende nyange mag nyiri koro chakora yanga e gwego ma Kuria. Maling'ling yango ni nitie nyithindo ma nyiri masani osetimnegi nyange e gwego ma Kuria e kinde ni ma itimo nyange mag yawuoyi. Ani kichagi donjo gi lony moko mopogore ma bende ok inyal ng'eyo. Ikawo nyathi ma dichuo kosetim, nyathi ma nyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi ma wuoyi, mar wakne ogudu. Koro in kata kale ok inyal ng'eyo ni otimne tich makama. It is not easy for disabled girls to move to the camps because some are physically challenged, the deaf, the blind. Moko nyithindo ma nyiri oseringo nyange kendo osedhi e kuondego mag jot mopogore opogore e gwego ma Kuria. Kata bed ni kuonde jot osebed ka itiyo godo mar konyo nyithindo ma oringo nyange kaka yo achiel ma kedo kod nyange, lipot yango ne ok osekonyo ahinya nikech moko kuom nyithindo go manyiri ma oseresi ka odok e pacho bang' nyange ka orumo pod imakogi kendo itimonegi nyange. Director migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Lilian Okomo ka achiel ko jagoro maruoge mag oganda e kaunti ma Migori Dr. Tobias Ogola wach ni kuom kwa nyithindo go manyiri maromo 9 mane orese higa mokalo, nus magi ne ochako duogo timnegi nyange apanda ka gidok dala bang' ka olandi ni nyange orumo. Watemo mwa rescue nyithindo mokalo 800 ma wakete rescue centers ka wariwore gi partners wate duto. Kane wase kawo nyirige ma waketo e rescue centers, mane kano yaw sikul waduoko gi mier. Kuom hawi marach, kano yaw sikul ne gichako giyomo gi. Mano ta diere nikech seche mag ya e kamp koro waonge teko mar geng'o gino. Nikech gin back to jonyuolgi. Ne igeno ni nyange manyiri dhi rumo e higa mar 2012 kaka ne olandi kod jatend piny Kenya mosedhi Ruta Uhuru Kenyatta. Kata kamano, lekni ok ne ochopo ka penjo maduong' en ni tiang'o mane ok otim makare ma omiyo nyange pod dhi nyime kata gwego ma Kuria. Luoro jogo ok nyawe FGM. Luoro ni kuom jodongo ka ma weg shrines ka. Jodongo ka emonyise no kuwegi ni tutho. Setemo matek mondo mi wakonyre gi jok ma ai Kuria mondo giwe FGM nikech ok inya dhi kanyo ni dwaro mo gi jodongo gi. Jodongo kata luonge bura ogibi. To josiasa ok konywa e wach ni. Ok en tich mayot nikech jirende wa Matanganyika kata Tanzania pod time kendo ka waketo chik matek koni to samoro yudo ka wabedo gi tich matek nikech giringo gidhie anyuondgi makocha. Apisa maduong' e migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo wach ni ber ka iketo maino e tim nonro ka otende kod nyange mag nyiri mondo yudi gimomiyo nyange ni ok nyal rumo ka achiel kod yudo kenge ma inyalo tigo e tieko nyange mar nyiri. Gima duong' madino nega kwa ni wakaw pesa wa mang'eny wakete research. Kae wabedo gi gimiluongo ni evidence based research. Koro wadhi wang'eyo ni to approach mwasetiyogo higni mokalo gi te. Ang'o momiyo pok gimiyowa matunda mwadwaro. Ka wasebedo gi mano, ka wariwore gi organizations tema fight gini, to wabiro yudo kaka wanyalo donjo. Tendarita kwe kaunti ma Migori wacho ni higa mokalo kwan ji maromo 39 ne omaki ka otende kod nyange mar nyiri kendo ne ochwalgi e doho. And the cases of the prosecuted parents were 39 and they were fined between 200,000 and 300,000, or failure to that they were put to
serve a sentence of 2 to 3 years. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ten kanisa mar Redeemed Gospel Church amanitiere Miritini e Jomvu Mombasa koro ywak ne piny owacho e bwo migawo mar lope mondo oresgi bang' jaket mwandu moro darogi e kanisano motuoni oger e lope. Kane giloso gi jofwamb weche, ten kanisano koni sani koro chunogi bago alam e tent ni mar jaket mwanduno ma gichichgo ni chano yako lopno ne odhi oloro kanisano kendo buogogi ni kik ginyon kanyo. Gikoni kata obedo ni burano nitiere doho kendo dhi nyime pok giyango gimomiyo jaket mwanduno ne okawo okang' mar loro negi kanisano e bwo arita mager mar obila kako machielo to gintiere gi oboke moyiedhi mane doho chiwo negi. Magitimore e seche ma ywaruok ewi midhieche mag puothe podi ogurore Mombasa koda ka dho wath nam chumbi mangima. Survey wakataka kuenda wakasema huko kwingine utakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi kwa sababu ndio wanafanya tukwambia sawa tuwasubiri. So walivyoenda wakaenda kabisa. So walivyoenda kabisa ndio tukapata huyu bwana sasa akitokea kwamba anadai ni kwake. Sisi tukangojea kwamba tunakuja kufanywa survey, baadaye tunaambiwa kuna title iko pale. So ilikuwa kitu kigumu ambacho hakieleweki. Yule anaweza kuelewa hili jambo kwa undani ni watu wa lands katika wakati ule, yule ofisa wa lands wa coast wa hapa Mombasa. Anaweza kuelewa, anaelewa kile alichofanya hapa kwa hii shamba. Na mimi nilienda kule juu nikafanya search, hakukuwa na survey yoyote imefanywa kati shamba. Lakini baada ya muda naona lot 2400 imeanza mpaka mwisho imefinika na watu. We had this from the judiciary. This one is from the judiciary, from the local courts of Kenya. And we were being told that this case is coming up for mention on 21st of this month. So if this matter is coming up for mention on 21st of this month, and there was a hearing on 5th of this month, how comes we were evicted from this place on 4th? And the court says there should be status quo until this matter is addressed. We feel as a church tunachezwa. And the government should arise to address this. Tusinyanyaswe na tutanyamaza until this matter is addressed. Nyakwara Mugejuangi kanye mwachopo gode giko marweche manyeno kinyi makawuna. Soma nemo kukum ote mochwalono e Facebook. Kamontire achiel kachel. Olivia Ousa, watching live from Roma. Samasa, watching live from Siaya. Kate Agera, watching live from Kitengela. Kosgei Omondi, watching live from Nyatike. Royce, watching live from Kodera, Karabacha. Frederick Osuru, wachono yaure Joyce, aduoko ni Nyasaye erokamano kuom rupenya makare. Weche siasa teka, Kenya wane chien kanyo, Ruto ne wachoni Raila en konmana mar siasa. Mare ni mautimo ne Gachagua tama kata ni en mane. Okinyi maber, odhine jo utende duto, Alfred Osuru, an Dandora Phase 2. Nyakwara Mugejuangi erokamano ahinya kuom bedo koda ikinde madhi mbele koda weche manyien kata chenro mar piny okinyi makawuono. Adwani wakaw yuyo madundo gi sani bang'e tabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono. Kata kamano antiere kae kod Raymond Jowi jafombo wadwa mabo bedo ka walidho ni godo gazet. Wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyaore Jowi ichiew nade okinyi makawuono. Nya Jowi chiew maber. Nyasaye orita. Ichiew nadine. Amba chiew makare. Gazet okinyi makawuono neno ka weche momi pek beto pogore. Inyalo ng'isa ni kawuono neno ni gazet mane madhi usore ahinya? Kawuono bet gi pogore mana kaka iwacho no. Wan kaendi gi gazet ma The Standard gi gazet ma The Daily Nation. Standard wuoyo kuom jotim ohala ma ngoche kata wash. Kaendi Nation bende wuoyo kuom weche go mag ohala ma bende iwacho no kodhi kare, weche go mag uso mag modhi. Iye kuonde go aneno weche go mag Kindiki, aneno weche go mag Gachagua. Apani gipogore lakini weche go mag siasa mapacho kaendi beto dwago tacha ahinya. Koro ang' ne walidha mapiyo ne jawinjo mondo migi siso. Ae bende ng'ama nigi omenda ne odhi to kaka mare makoro more osomo sekinde ma bende oyueyo kata ene tije. Haya Nyakwara Mugejuangi manaka kisewinjo kanyo gazet okinyi makawuono weche magimiyo pek beto pogore kata kamano wabo mana lidho ni mar mondo mi gazet momori e kind Daily Nation kachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare. Akaw yuyo madundo gi sani bang'e twaduogo kod nonro mar gazet kik idhi mabor.
Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa, na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All this and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Mana kaka iseneno antiere kae kod Raymond Jowi mano jafwambo wadwa mana lidho ni gazet mapiyo piyo ang'miyi moko kuom gigo manitiere gazet mango mori angidhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Jowi adwa wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono kalore ni gazede mana kaka waseng'iso nyakwara Mugia Jwang'a weche ma omi peka beto pogore okinyi makawuono. Ka wachako kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wang'ane weche ma omi pek okinyi makawuono anno ka nitiere maleng' moko makoro bende giketo kanyo. Wacho ni revealed the 22 routes for trafficking marijuana to Kenya. Yore mopogore opogore mano yore 22 makoro nyasore marijuana cha en nyasore Yes, makoro nyasore donjo gode pacho kae anno ko mie pek e it gazet mar 14 e pacho kae. Kaito wach machielo wacho kanyo ni she walked out of home only to be found dead. Mano 30 days later mano nyadendi moro makoro ne owuok pacho kose wuok pacho to bang'a ndalo 30 okwanye ka koro tho. Wach makamano nitiere it gazet mar 10. Wach ma gazet ni ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono otudore kod plum job for 6 billion oil scam suspect mano kotudore kod weche mag mibadhi makoro nitiere sekta mar modhi e pacho kae. Nitiere pichni ariyo makoro ket kanyo ka bende wacho kae ni Mr. Ngwe's appointment comes despite an advisory from the KNTC board chairperson Mano Hussein Debaso. Weche makoro timore pacho kae mibadhi mopogore opogore matimore pacho kae inya to e sekta no mar modhi e pacho kae. Wach makamana ema neno ka gazet ni mano mar Daily Nation omenyo kinyi makawuono kachiel kod buche mopogore opogore mabende nyaka sani koro podi mono keto e tema mano winjruok mar keto poundeke mar JKIA e lwet kambi mano mar piny India ma Adani. Wacho kae ni new petition seeks to reverse secret Adani deals. Mago duto wabobedo ka walidhe gazet okinyi makawuono. Kata kamano adwa wachak kod thuon wach mano manitiere it gazet mar 2 kachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo mar mondo mi koro wang'iane weche makoro iwacho kanyo kotudore kod mibadhi manitiere e sekta mar modhi e pacho kae. Anno ka it gazet mar 2 kanyo to koro kete ni protest as Mvurya hands official in 6 billion edible oils scandal plum job. Wacho ni nyaka sani koro nitiere lwedo moko kotudore kod mano omenda makore lach ahinya manyalo bedo ni nitiere modhi michamo e pacho kae. Jowi apa ni wachni nokwongo obiro mokwongo ok e kinde Mvurya apa nochako gi kinde jatend migawo mano machon mano Moses Kuria kane nie migawo ne mane weche mag modhi ma kata scandal mag modhi gi nochake ae bang'e oduogo ruchore matin tichako iyudo ka koro kendo gie sani jatend migawo kendo mantiere migawo no sani Salim Mvurya omiyo promotion mano nyadendi ni ma bende wacho ni kata chor mare tich ne okwed mokadho to gima duong' kata gisani ok en miyo ni lemo. Gima duong' ma bende oboke ni rango kawuono en kaka orakni nochiw e wechego mag modhi to mana ka goli matin e wechego mag modhi apani nyaka gie sani naneno ka wach ni wechego mag chudo mag jopur niang' e gwengego ma Muhoroni gi Chemelil ochak chul to naneno ka ng'ato wacho gimoro mane omako wang'a. Nowacho ni kapod sukari igolo kowuok e pinjego maoko kikelo pacho kaendi to pod biro rocho mokadho ohalago mag ang'oa mag sukari pacho kaendi. Mano e gima bende wachako waduogo wayudo e gig mag modhi kaendi kiwacho ni modhi mane ikelo gi moko nigolo e pinjego maoko mondo mino bi supplement production ma pacho kaendi to iyudo ka tendering mano tim miyo ni e kindego ne nitiere e department mano mar procurement mane wacho ni ne bende wechego mag mibadhi nochako miene gi kanyo ma bende nyinge nochwal mondo mi kik tim ang'oa kik chak miye lemo moro amora kapod ni timone nonro. Tiyudo ka nyaka sani jatend migawo koro nochako overlook recommendations go ma bende ochako chwale. Koro apani maendi en ni koro miyo ni samoro onge power ahinya but ikete kanyo mondo mi obed ang'oa obed daraja minyalo tim godo ohendni mopogore opogore. Apani mana kwatiko ni Kenya kaka pok wang'eyo exportation mag mwandu kawuok oko ma oko puodhi to pod biro medo rocho mokadho uso mag mwandu miloso pacho kae nikech iyudo ka iwacho ni ting'o jopur manyalo loso modhi manyalo loso sukari manyalo loso gik moko mago but kamano kichako iduogo iyudo e tok tent
chakiyudo ka nitiere kendo exportation mag mwandu ma illegal mikelo pacho kaendi to bedo repackaged samoro kata duol mochung' ne puodho ber mag mwandu standards mano KEBS iyudo ka samoro ok yud kata mwandu gibiro gi rubber stamp ma fake gi gimoro ma fake koro pani nyaka gie sani gik mang'eny mwandu ma fake madonjo pacho kaendi to maricho mokadho to gin makoro michamo kaka koro edible oil samoro kata mai kuma owuok ok wang'eyo to wan wabiro to wachame achama. Nyaka sani koro wang'e ni gazet ni mano mar Daily Nation bende kwa nyalo mana dhi malo matin kata kwa nyalo dhi it gazet mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wane ane gigo ma koro nyaka sani koro miyo gindiko sigana ma kamae. Giwacho ni ne gitemo mar mondo mi gichop ne jatend migawo mano Mvurya kata kamano giwacho ni ne gindiko ne kata ne gigocho ne gioro ne ote machuok kokalo e yor ong'we yamo kata kamano Mvurya nokodwoko kata Miss Angwae bende nokodwoko kotudore kod mago ote duto mane giorore bende koro gisebedo ka gipenjore ni ang'o momiyo koro ne okas chenro mano mar ndiko e tich mano Miss Lucy Angwae kaka achiel kuom jogo makoro tudore kod weche mag modhi makamagi mage moko kuom gigo makoro gazet ni mar Daily Nation koro keto ni nyalo bedo ni nitiere maling'ling moro matimore kae ka bende iwacho kae ni kaluwore kod nonro mane gitimo nitiere omenda mano madero milion 10.72 makoro iwacho ni ne ochul e yo ma ok ni kare ne jotije ma nyaka sani koro iwacho ni pok oyangore ni nochul e yo machalo nade kata kamano weche makamago Nyakwaramogi Ajwang' nyalo somo it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 adono dhi it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro nitiere buche mopogore opogore ma ochwal e nyim doho makoro chungo chenro mar donje oraka kod kambi mar Adani mar pinyno mar India nyaka sani koro nitiere Katiba Institute nyaka sani koro gidhi e doho ka gikwedo mano weche mag Adani wang'eyo ni nyaka sani ne nitiere chenro mane omi Adani ni Adani onego bed ni gero ilongo ni transmission lines mago mag lai mag stima dek kaachiel kod keto paw ndeke mano mar JKIA e lwet Adani kuom thuolo mar higni 30 kata kamano wang'e ni Katiba Institute kaachiel kod riwruok mar Okinde nodhi e doho ka koro dwaro no chungi gigi duto nyalo bedo ni nitiere maling'ling moko ma jo Kenya pod okia. Nyicha neno odiochieng' moro mokadho chien kaendi jalendo Cleophas ne nigi welo moko to naluwo twak neno kabisa to naneno kaachiel kuom welo ma bende wuod Nyakach naneno kiluonge ni Davis Oluoch notemo lero wechego mag Adani gi kaka nowinjo kawach ni koro kaka nolere mane ber. Davis ne wacho ni deal mar Adani okrach kendo no support wechego mag PPP public private partnership nekech gima ber en mana ni gima ok wuog ne japiny maler en ni Adani biro kawo tich to biro bedo gi shares marom nade mobiro kawo to nitiere bende atamalo midhi miye koro apani keto kambi mar ji giwegi mondo mi obi olosi wechego mag bero lai mag dongruok pacho ka ok rach en mani gima koro ok winjre ne japiny maler ni to ogirimiti kaachiel kod orak mano okete lwedo ler mare nang'o to kwaduoge wach ma koro nitiere oboke kaendi kawuono fresh petition I mean ochako chwal bura moro e doho ka dwaro mondo mi ochako loki ng'eto manoseket mokwongo e wi wechego mag orak ma bende wacho ni koro gin mag aling'ling kata ma bende ok oyangore malong'o apani nyaka gie sani gima naneno ka bende jatend jotije pacho kaendi kotu mano Migosi Francis Atwoli owacho ni ber ka koro ichuoge chik moro mabiro tamo oganda tero piny owacho e doho chungo wechego mag dongruok apani nyaka gie sani Joyce Kabet onego bed ni koro ne waseyiere ni orak nosekete kind piny owacho ga Adani to mondo mi koro gima nonego wakwa en mondo mi ne kele ayanga apani mae gima katiba bende temo timo ni mondo gitimo giwacho ni kik chung tich but gidwaro mondo mi ogirimiti mano bedo okete lwedo e yor aling'ling mondo ket ayanga mondo koro ging'e ni gidhi chako tich kama omenda gi ma gidhi keto ma tich ne en kama piny Kenya dhi dwoko gi omenda kuom thuolo marom kama nikech higni mano wachi ni Adani dhi bedo ka tiyo kata katayo tijego mag airport ng'eny ahinya higni 30 kochakore sani ji mang'eny ok bi bedo tok higni 30 koro apani ndalono jok mabiro bedo ndalono tok higni 30 nikech mano to gima en natural
ibiro we joma ne ok ong'eyo kaka ogirimiti noketi makoro kata ka gibiro loke bang'e ok wang'eyo koro ber Katiba Institute wacho ni mondo gitim ang'o giketa yanga gigo mabende gibiro timo kuom higni 30 ma gibiro bedo ka gitayo wechego mag airport kaachiel koda sekta mamoko mag weche chwalo mach stima pacho kaendi koro ok en ni gipingo ambe daher mana siro ni kaber to giket ne japiny ayanga mondo koro kata ka ute fwambo kaka koro wabiro ne to wanyalo break ne japiny down ni kawuono omeny magi ma ogirimiti mokwongo kuom higni 30 gibiro tiyo kama higni 30 gidwa break into 5 years higni 5 mokwongo gibiro timo ma omenda ma gibiro kawo en kama kaponi ok otimore kamano to nitiere repercussions bende ma ginyalo timo nikech ohala bende gi chikege kok odhi kaka ne gipango to mane ke samoro sirikal nyalo rem chopo winjruok to samoro gima giketo terms and conditions ma gidolo piny wacho ni ka otamore to gikawo airport chuth emomiyo samoro kijana nego nduru koro waketa nema ino mar wang'eya ni to wechegi in case deal ni ok odhi kaka nopangi Klaus wacho nang'o kuom deal ni kok odhi kaka ne gipango gidhi timo nang'o gidhi we tich idhi duok negi pesa gi koso ginyalo kwame airport wa forever kuom higni 30 gi aya kopogore kod mana ng'eni pod wabobedo ka waluwo weche ma otudore kod kambi mar Adani adonje sekta mar teko kaachiel kod mano mar paw ndeke mar JKIA pacho kae kendo tok kado oseng'ado buche ma kamago wabobedo ka walero ne Nyakaramogi Ajwang' achiel kachiel nitiere sigana moro momako wang'a it gazet mar 6 mano mar gazet mar Daily Nation it gazet mar 6 josiasa i pacho kae ni koro gitemo lombo magoro were mag Gen Z mar mondo mi gibed machiegni kodgi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 nikech wang'eyo ni tok ng'anyo mane rowere mag Gen Z obage pacho kae nyanya to mano mane kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2027 wach ma kamana paro ni noyawo wang' josiasa nowacho ni adira ujende matindo gi mag Gen Z magi jotelo makiny gine dwola ging'eyo gino magidwaro kendo nyaka sani kori wacho kae ni jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua gin achiel kuom jotelo makoro temo mar mondo mi olomb Gen Z obede togi to bende par ni rowere mathoth osebedo ka chwalo kwayo ne register mochung' ne ndiko duond buche pacho kae mar mondo mi gindika ne duond bura moro mar Gen Z kata kamano register ma duond buche kinde mang'eny wacho ni Gen Z nyalo loro ne jomoko oko kalure ni duond buche mantiere pacho kae bende nitiere kit kako nego bed ni losogi maonge akweda mora Joey ang'eyo ni sigana ni nyaka bed mani Kalonzo mowacho ahero siasa ma Kalonzo goyo en siasa mar liere gik moselosi mano kinde duto kamano yakotimo ido kata ka kod eno manyo mana moselose to oneno kako riyo be pok ang'eyo sigana ni kadhe lakini kake chake no ang'e ni ng'amo wacho gini nyaka bed mana migosi Kalonzo Musyoka aya okrach gitemo lombo kata geto nikech mano to definitely by the time wachopo higa 2027 ji mang'eny mano kogo kura higa 2022 nikech ne pok ochopo higni mar go kura mano higni 18 kalore gi medruok mag higa wadhi yudo numbers mang'eny kabisa mag jogo madhi ndikore ponono ne gindikore to Joyce nyaka bende ng'e mokwongo ni Gen Z ok en ticket mar bedo jago kura ticket mar bedo jago kura en timang'owa en ndikruok to bende nyaka ing'e ni ndikruok ok en ticket mar go kura ticket mar go kura en chopo chieng'no kendo hakikisha ni luto mbulu ang'o ma wasebedo kwaneno Kenya kaendi mana kaduoki chien wasebedo ga gi notion moro ni jo youth mang'eny ok go kura kochopo daka mogik mang'ama nyalo bank kuom Gen Z nyaka embo bed mana go kenge madhi miyo kata madhi lombo Gen Z mondo mi gitim ang'o gidhi gigo ombulu to we aduoki pacho kaendi nitiere gima jasiasa moro kano wacho ni kiki iket geno ni kuom jo youth nikech Kenya kaendi siasa ma pacho kaendi kizungu wacho ni politics ma Kenya kata ma pacho kaendi is local igoye kochopo daka mogik Joyce idhi chung kisechung to iwacho ni imbe dwaro laro kom ker to ani Joyce Maramogi bende laro kom ker ing'eni wach mar Gen Z ni dhi rumo nikech youth madalau dwa ni ka Joyce ochung to wan tok Joyce ang'o matimore gi mano matieno osetima ang'o osebedo narrowed down to the local ido ka migosi Raila Odinga ne kaendi nitiere Gen Z bende mawuok mana Nyanza mohero mana Raila
Koro gini endi onge ng'ama biro keto Gen Z e block achiel ma wach ni koro wan gi okapu mar Gen Z. Mana kaka wacho ni register of political parties nosetamogi nikech ka gidhi register kaka Gen Z to register of political parties nitiere clause madwaro for inclusivity. Women ni kanye, jodongo ni kanye, yudhe ni kanye. To ka gidhi gi register mana yudhe, mano koro dhi show gimoro miluongo ni radicality. Koro apani nyaka gie sani anyalo mana wacho ni gima Kalonzo temo timoni en mana lek moro manitiere nikech mokwongo telo kanyo nosewach nang'o nitie josiasa manotiyo gi Gen Z marach kinde ng'anyo. Tiyudo ka sani gin mapendo ka giduogo kitgi mang'o gitemo lombogi. Onge ng'ama dhi yudo okapu moting'o Gen Z gi madhi godo e voting block nikech ang'o siasa ma pacho ka is very local. Ka ang' ji odhi dok tiloso ka iyudo ka migosi Ruto gi migosi Odinga gi migosi Jogi nodhi loso riwruok mar siasa achiel. Gen Z mawuok e gwenge gigo biro support gi, mawuok e gwenge gi Kalonzo bende biro support Kalonzo. Koro mana katieko onge ng'ama nego kapu mar voting block mar Gen Z. Mana lek. Emomiyo awacho ni Kalonzo en ohero dandia gik moselosi. Gen Z noseloso weno dhi yudo hapana. Oweno nyalo yudo sir mar Gen Z mano kochopiero mar higa mar 2027 kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wane anendi to biro chopo kanye. It gazet mar 7 kanyo be nano ka koro mula ne weche mag siasa mago matimore masawa mar piny Kenya. Ogete ko ni rumble in the mountain, Gachagua ouster Ruto's allies and 2027 battle. Nyaka sani koro nitiere jomoko makoro gipogore paro. Jomoko paro ni giriw lwedo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi giyud weche go mag dongruok. Jomoko to wacho ni oyo we wabeda tenge mar mondo mi koro pogruok makama onene lela. To kata kamano ma koro biro bedo ka keto gwenge mag masawa mar piny Kenya kama chalo nade. Nikech wang'e ni kinde mathoth gwenge mag masawa mar piny Kenya gi jagomboga mar mondo mi gibed kod ng'at achiel manyalo siemo negi mae yo ni luuru. Lakini nyaka sani waseneno ka nitiere pogruok maduong' ahinya manitiere masawa mar piny Kenya. Gima ker ma pacho ka indi o manage timo kabisa en pogo masawa. Mano to manage kabisa kendo masawa. Wanyalo wacho ni oja divide and rule. Otimo gima Moi notimo nikech mana nanyisi motelo ni nitiere tieng' didek mag oganda mawuok masawa. Nitiere jo East, aya bende nitiere kidhi yudo Kiambu. Kiwuok Kiambu idhi yudo Embu gi Meru. Ai bende kiwuok tidhi yudo Nyeri. Kibaki nowuok Nyeri. E kinde mane Kibaki nogole telo ka en jalup ker. Iwacho ni mostly joma nodhiro twak mar golo oko Moi ne gin jogo mane a Kiambu. Mana ka duoki chien kuma ne gigo chakore godo te. Iyudo ka tok Kenyatta ne kawo telo mar pacho ka indi. Nitiere Kiapo mane gikawo aling' ka jogo mawuok Kiambu nosingore ni gikawo telo giket masawa ma giriwo jo masawa duto ma gikawo oth ma giwacho ni telo ok bi wuok e wi got. To tok ka jo Nyeri osedok gi jo Embu gi Meru tiyudo ka jo Kiambu wachore ni nochako duogo timo ang'owa oluongore tenge ma gimbe giwacho ni wambe wachamo Kiapo ni kata telo ni masawa ka to kiko kadha ora ni. Koro iyudo ka gima ne Moi oduogo timo ni Moi noduogo golo Kibaki mowuok Nyeri to jo Kiambu ema nodhiro twagni. Koro sigu nochakore kind Kiambu gi Nyeri. Tiyudo ka nyaka sani bende koro ero Kindiki odhi okawo ket kucho. Joma nodhiro twagni king'iyo gi ahinya gin jogo mane ang'owa mane a Kiambu mondo mine gol ang'owa Rigathi Gachagua mane wuok Nyeri. Koro iyudo ka sigu mar Nyeri gi Kiambu ni pod odhi mana mbele nyaka sani. Gi sani bende ineno ka nyoro ne jaod bura moro nolaw kuno kodhi loso wechego mag stage mag geche gi. To noseyo mokadho gavana moro ma Nyeri kuno. Koro iyudo ka gini endi sama pod gigore kendgi go ni to gima wa conclude nang'owa ker ma pacho ka en o manage pogo masawa mondo mi gibi giwach dhok achiel tek ahinya nikech as long as Kindiki pod nie power iyudo ka embe nana gi joge masire kowuoyo to nani mondo nyaka jalup ker manothicho oko winje nikech en ma en telo sani. To jalup ker bende no ka sechego go buche go oserewore gi Kalonzo, oserewore gi Eugene Wamalwa, oserewore gi Kioni, oserewore gi gavana manothicho oko mano Ferdinand Waititu. Koro gimbe giloso margi nani bende Kindiki bende nigi joge. Koro in as much as they continue to speak different languages ng'ama vuna kanyo en mana ng'awa ker ma pacho ka nikech o manage pogogi. To mane gima otame timo Nyanza, to mane gima notame timo Coast nikech Coast bende nokelo Aisha Jumwa gini to notame donjo. Moduogo mokawo mana Joho gini.
Kopogore kod mano bathe kanyo bende koro aneno ka odiochieng' manyoro Kithure Kindiki ne koro opong'o lemo mar bedo jalup ogai mano mar duond bura mar UDA mano tok kano osethich oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nikech wang'eyo ni pacho kae wang'e ni jatend piny ema bedo jatend duond bura kae to jalupne ema onego bed ni en jalup duond bura. E kinde mano loso Kindiki nosingo no bobedo kotiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Warito mar neno ni gin to riwruok margi biro bedo yo machalo nade kadhi mbele ahinya nyato e thuolo modong' mar mondo mi koro jatend piny William Ruto otiek tam mare mokwongo e apisi. Adona dhi it gazeta mano maraboro mar gazeti mar Daily Nation kama koro anno ka gazeti mar Daily Nation ndiko kae ne nok mar omenda koro mienjo ahinya nyato e leka mar Raila mar laro koma mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika. Wang'eni sirikal ne osingo ni biro bedo ka fund campaign mano mar Raila Odinga mano mar bedo jakom mar riwruok mar AUC. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere nok mar omenda. To wang'eni chieng' tich abich mano ma juma mokalo Raila Odinga ne olero moko kuom gigo mobo bedo kotimo ne pinje mag Afrika kapo ni oyombo bo bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika. Raila nitiere kod lek mar riwo Afrika duto kanyakla. No wacho ni nitiere kod lek mar bedo kod United States of Africa. Matiende ni jo Afrika duto tudore obede wechego mag ohala, wechego kata mag wuotha mar mondo mi pinje mag Afrika otego siep magi kapo ni oyombo e koma mar jakom riwruok mar pinje Afrika. Apani nyaka gie sani we nyaka koro wang'ie gi wang' machielo lokruok ma bende notimore e yiero maduong' manotimo e piny Amerika. Ka be ni ker manyien Donald Trump bende biro weyo donjore gi wechego mag dongruok mag pinje Afrika ngendo sirogi nikech wanyalo ng'eyo maler ni ker machon mane koro dhi Joe Biden nitiere kaka ne gidonjore e wechego mag Afrika. Inyalo neno kata mokwongo ka ker ma pacho kaendi ne campaign kabisa kendo ko campaign to no campaign gi wechego mag riwo jo Afrika mano wacho ni onge tiende mondo ker watingre waduto wadhi e pinjego mag Amerika ker tema Afrika ok mana ker achiel ne mobi to rad kodwa tido ka tok immediately kose yiere to dugo loko tanga makendo ndalono orwako kaunda mondo mi onyisa heritage mar Afrika kabisa to kodhi e pinjego maoko to orwako suit tineno ka Raila Odinga to kinde duto kodhi to orwako kaunda kata orwako osebedo ka en steady ahinya to wechegi mag United States of Africa ema noketo kata Muammar Gaddafi shida kanodwa kelo piny Libya mondo mine ochak from keto mise mag uso modhi mondo mi okel Africa together. Koro gima Raila Odinga temo wacho ni Pan-Africanism ni en gima osebed kiwache otas to mondo mi kete tim nikech Pan-Africanism joiso ochung'ne piny Afrika bedo independent chung kar kende wechego mag timo ohala ni kibiro to nyaka idonj mane marwa kaka Afrika wechego mag omenda bende tego wechego mag dola nikech Afrika yudo ka watiyo gi shilling. Koro Afrika bende ne dwa loso omenda gi moro madhi compete gi euros to dhi compete gi dollars. Koro yudo ka pinjego mag wagunda osebedo ka go riwruok mar Afrika kabisa gini gitungo Afrika kabisa. Koro gima Migosi Odinga temo no ber kabisa to dwaro jatelo ma steady mana kaka Migosi Odinga steady. Koro walemone ni gik mowachogi odhi oketgi e tim nikech riwo Africa together biro konyowa e gik mang'eny golowa e twech ma bende podwa otwewa e pinjego mag wagunda nikech nitiere gik mang'eny ma pod watimo ma bende pinjego mag wagunde ma control wa aling'. Koro we wish Raila Odinga well nikech gini dwaro ng'ama bold gi ng'ama nigi experience the same way ma en godo. Koro kata jok moko mineno godho gi mbui gi kanini ok ging'eyo gima Raila wacho no ji matin kabisa manyalo wache ka Migosi William Ruto ma wacho wechego mag Pan-Africanism ema rwako kaunda tamo kodhi pinjego maoko. Koro gima Raila Odinga wacho ni en gima dwaro mana jatelo ma is rooted, is established kendo is grounded. Omiyo we wish him well kendo walamone ni moko kuom lek mowachogo ka Nyasaye yini mondo yiere to mondo wanyalo neno gonyruok mar piny Afrika matin kata kobiro mos to another generation will take over from kamokete mondo mi piny Afrika ultimately wabed free. Anyaka sani bende aneno ka omenda mano madero milion 89 mano omenda ma koro dwarore mano mar hiring jet ma onego bed ni konyo Raila Odinga mano e wuotho e pinje mopogore opogore ka koro osero mbulu mar mondo mi oyiere
kaka jakom mar pinje mag riwruok mag Afrika penje ni koro makoro nitiere nok mar omenda odhi bedo nade kata kamano chieng' Jumapil e kinde mane Raila Odinga nitiere kaunti mano ma Homa Bay ne owacho ni en oseneno kaluwore kod kaka osepimo ground entiere kod hopes kata entiere kod geno ni odhi yudo kom mano mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika koro waketo wang'wa kapo ni sirikal biro bedo ka wuok oko to loso kotudore kod maling' maliekore ni nitiere nok mar omenda ma konyo Raila Odinga e timo campaign ne laro kom mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. It Gazette mar 10 nitiere sigana moro ma bende ne omenyi It Gazette mokwongo mano mar gazeti mar Daily Nation mano mar nyadendi moro It Gazette mar 10 kanyo nyadendi moyang nyinge kaka Doris Kathure ma jahigni 22 wacho ni ne owuok dalagi mano chieng' tarik 27 dwe mar 9 mano ma higani to kano oseyudo simu kowuok kuom osiepne moro bang'e to familia mare ok nonene kowuok tarik 27 no dwe mar 9 nyaka sani kama bang'e wacho ni wuoro mare mano chieng' tarik 30 dwe mar 10 higani familia margi noyudo simu ka wuok e okwach kiche ma koro noyang ni ne okwany ringre ne en gino malet ahinya ka koro nyadendi matin ahinya jahigni 22 yudo ikwanyo ringre ne kotho olet Joey pani nyaka gie sani apani en gima koro da bedo norm kata culture ni onge odiochieng' ma utewa mag fombo gi nyalo timo sigana moro amora ma mar nek oko nini tok nekech ni ok waluor lando gi to en mani gin gik matimore koro nyaka be wanyisgi anyisa en mani koro keto piny Kenya kamoro ma koro luoro ni e kit japiny mana kaka nanyisi mokadho chien ni sani ka ng'ato lal to kata ng'ato wuondre notegno lakini luoro manie chuny ng'ato ni ka ng'ato lal motiyo kata juma moro achiel to gima kuongo biro e chuny dhano ni osenege pani sigana ne nokungo timo setime manyade nuoyo nitiere kinde moko mabende nomanye mowach ni moko kuom nonro manotimo wiye ne temo kitude gi wechego mag yedhe go mamero ji kaachiel koda wechego mag hera mabende dipo ka tuomore to duodore bata kamano magi duto ok nya justify nek mar dhano apani agi sani kata king'iyo jok mosebed kinego gin jogo matindo tindo kabisa higni 30 kaduogo piny to maendi ok ang'eyo ne onyiso piny Kenya wechego mag arita kwe koro ok en gino mawinjore maler kata kamano ngima dhano Nyasaye marito kata kamano jok manego bene timo gik moko wang'iyane jogo mawuothogo jogo mwadhiye wachiw ler mondo mi kik wadwa donjre kamoro ma samoro dipo koketo ngima oyandaki to bende nyaka sani kaluwore kod bero manotimne Dorcas Kathure ma jahigni 22 manokwany ringre ne kotho iwacho ni ne otho tok kane odeye to bende nyalo bedo ni ne ogoye kod gino madika ka bende familia mare ka gino makoro nyaka sani koro podi gipenjore ni ng'ama ne nyalo bedo ni dwaro mar mondo mi nyargi otho iwacho kanyo ni e kinde makoro ne giketo nyargi Doris Kathure kar yweyo mogik pane ni bende nogamo remo kalore ni en kaachiel kod nyathine mapok nonyuolo nogamo remo matiende ni janek no koro nonego ji ariyo iwacho ni nyaka sani koro penjo podi ringo e pachgi ni nyalo bedo ni seche moko ng'ama nogoyo ne simu no ema nyalo bedo ni ne olombe owuok dalagi kosedhi kuma nodhiye ema onege kosango manotimore kata kamano nyalo wacho ni magi gin mana achiel kuom buch nek mag joma mine mosebedo kwanene pacho ka kendo wageno ni bobed ka sirikal kinde mang'eny wacho ni sirikal bade lach sirikal biro bedo ka kao kang mager mano ne achije ma seche moko bobed ka itudo kod tho mano mar nyadendi matin no jowi kapod wantiere It Gazette mar 10 nitiere sigana moro ma bende wasebedo ka waluwo ahinya ahinya mano nek mar japuonjre mano timore skundi ya wuoyi mano mar Shiners Boys manyaka sani koro iwacho ni nitiere jopuonjre moko 4 ma osemaki kitudo kod chuoyo nyawadgi kod gimoro nikech obila nowacho poko yange kaponi nochuole gi chupa kata ka en pala nondo podi dhi nyime en gino malet ahinya kitero nyathini e skul to nyathini koro timo tim maundu makama maneg ng'ato apani gigi ok en gik ma koko kuongo timore e skunde en mani momeny ema bedo ga subject ahinya lakini natemo luwo sigana ni mana kaka wasebedo kata kwa time odo mar fombo kaendi ne wacho ni suspect kata chich maduong' ewi nek ahinya ni osebed kiriembo e skunde ka skunde kendo wacho ni kada kinde mokadho riembe skul moro ma ntiere bore Nairobi kaendi en nyathi mosebedo gi discipline cases kata sama koro nochako duogo nego nyathini no wacho nang'owa ne koka no high suspension kora pani ena kech njore to kinya wacho ni ng'ato tin koro ko jajore
gigo mosetimo gi kaka instances mosebed kiriembe te okenge go duto owuok e skul ni obedo expelled e skul cha apa ni ena koro keto obedo achich maduong' en mani koro nonro pok oyango ni to nochwoye gi pala koso chupa lakini gima duong' mantiere wachni en ni ne tho wuok koro ka en achich maduong' apa ni koro bende wechego mag security kaachiel koda discipline mane bende miyo nyithindo e skunde chon nikech tinde en suspension samoro iyudo ka nyathi omi suspension janyuol pod tete aye duoga to chon ne nitiere discipline moro mane chako go nyithindo kowuok e primary ma ang' chope secondary ma luor moro ne nitiere mabiro manachoro apa ni gol manogol godo discipline cha bende tinde oketo gik ang'eny then gi exposure ma bende tinde nyithindo yudo kowuok e internet gi exposure mag screens generally technology omiyo bet koro weche dwa bedo matek ahinya kata kamano akwani mondo nonro tim mondo jogo ma bende ne owito nyathigi mondo oyud ratichgi kotenore koda lal ma kamano. Adwa ni wang'i ane machinglo moro wageno ni ibobed ka sirikal biro bedo ka timo nonro matut kendo ibobed ka iyango adiera ewi tho mano mar japuonjre mar Shinas Boys. It Gazette mar 19 kanyo adwa ni wang'i ane machinglo moro machinglo ma kamano gin weche matimore e pacho ka kendo anyalo wacho ni gin weche mamiyo ji nyiero. Aneno ka malo kanyo ndik ni duplication matiende ni en mana kopo gigo mosebedo e kinde mokalo chien masani moko kuom gi chano kata itemo mar mondo mi okel kendo kwang'iyo duplication makamano kwanyalo mana yude mar mondo mi nyakwara Mugia Jwanga bende ong'iane Jowi pachi king'iyo duplication makamano. Duplication en gimo kopi kata gimo nuo moting'o apani ma kiyo ma jago moro akonanga maratong' ni dhi godo surane be wang'eyo surane ko wang'eyo mano ker ae mang'iyore kiyo machielo no en migosi Odinga mane kaka machinglo ni wache aya koro kopang'o mokwongo ne nitiere gima ne iluongo ni housing finance mane tend ker Uhuru Kenyatta ka migosi Ruto biro kope nyinge oloko na affordable housing okope king'iyo housing no king'iye kiyo to en housing mana nitiere chon to koro mar kiyo ma migosi Ruto ting'o ni to gole na affordable housing kendo ka migosi Ruto chak biro chak odonjore weche mag thieth ogolo NHIF oko oketo SHIF king'iyo NHIF e kiyo kacho ogole SHIF ae bende ne nitiere handshake e kinde ker Uhuru Kenyatta ka Ruto biro chako kope akopa okelo gimoro ni broad based government koro en koro irodhi ok apar ka onge gimodhi godo moloso mare en kiyo na emoting'o apano chako manyo go moro mokopa apani jamachieng'no ni wachacha adier nikech onge gimanyien ma okel pacho kae nikech either okel mana okopa machon cha to nyinge moloki koro en mani sama koro iloko nyinge kamoro ma koro iloke wechego mag thieth ni olok the whole system koro iwacho ni samoro ang'o motemo timo en notemo golo joka te oko mondo mi okel jogi kata otemo establish empire ne kuom loso gigi te nikech sani bende koro kelo handshake ochako kelo ne joma nyien koro ker dhi gi kiyo gima onyalo kelo mana manyien en okiro ni ochalo ng'ama ohumo ochalo ng'a iyo waga to bedo ni en odar gi kiyo ne ochalo ng'a ok omor kaluwore ni weche be ok osebedo ka dhi maber ahinya jopiny kinde mathoth ywak odhi gi kiche nikech iyudo ka affordable housing opingi ji okwedo SHIF gi NHIF opingi ji okwedo broad based ni bende jenzi ogo ekoko kabisa koro iyudo ka en kiche ni en kiyo makela kela midhiero kinde dwe mapana miyo okawe kokun kabisa to bende Odinga bende ng'iyore kiyo kanyo to karo ok en handshake koro en broad based koro apani en gik minuo pacho ka ndima bende koro keto piny kamoro matek but wang'e wambe waket wang'wa kamano nyakwara Mugia Jwanga bende nyalo pongo gi wiye ni machinglo makamano onyalo interpret e yo machalo nade adonwa tiek Daily Nation kod wach mantiere It Gazette mogika mano mar gazeti ma Daily Nation toke kanyo waneno ka wang'eyo ni ng'anyo mago mag jopuonje kaachiel kod jotije mag mbalariany osebedo ka dhi mbele e pacho kae kata kamano mano jotije kaachiel kod jopuonj mag mbalariany ne gi ramo no ginyal dok e tich ka sirikal pok owinjo ywak margi wacho kanyo ni mano kar sa 10 ma midhiambo odiochieng' manyoro e matelo mano mar mbalariany mag piny owacho mapacho kae ne gi withdraw mano notice mano mar return to work formula mane gisekete kokgi kod jotije kata jopuonje mag mbalariany e pacho kae weche makamago wang'e ni ng'anyo makamano osebedo ka rocho chenro ahinya to mago mag somo e mbalariany mapacho kae ka jopuonjre moko kuom gi nosechulo fee kata kamano
ok ginyal somo kaluwore kod ng'anyo mano mag jotije mag mbalariany mosebedo ka dhi mbele piny kanyo. Bende aneno ka romo mano mar COP 29 ochakore ayanga ka koro pinje mag Afrika kinde mathoth pinje mag Afrika dhi romo makamago gin koro giywak mar nomigi omenda mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Penjo en ni wang'ni bende obro nyago lemo mar mondo mi jotend pinje mag Afrika modhi romo makamano oduoga ne gibere pacho kae ma jo Afrika nyalo neno ni yes wang'ni to mi omenda mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ing'eyo mana mapiyo wechegi mag climate change. Pani bende onego wambe waket maino maro mondo wa explain ne japiny ahinya nikech iyudo ka moko kuom sectors gi ne nitiere e wechego mag finance bill. To gima bende japiny pok ong'eyo maber gimomiyo e wechego mag climate change idwa gol indigenous plants. Chon ineno kata Joyce kane owuok dala kucho nitiere ka nosesinj bando to nitie mane ikawo ting'awe iro to lokore kodhi bang'e. Tapani gik mang'eny gitemo do away with the indigenous plants and everything. To piny Kenya bende an ok ayie gi wechegi mag climate change nyaka ne wa kawo omenda ni El Nino biro ma bende El Nino nochako duogo bare moduogo chako chwe bang'e. Sani bende neno ka gidhi e romo to gima gikwongo ywago mokwongo ni mondo medgi omenda. Koro kang'e ni medogi omenda mar ang'o nikech bero wechego mag alwora to omako ji duto kendo onego wakete maino marwa kabisa kaka pinjego Afrika. But kidwa kete avenue for money minting kanyo wapani koro clarity okuoga ahinya. Kata kamano walemo ni mondo puonj mag yudo kuno giduogi kete tim pacho kaendi mondo wechego mag pith bero wechego mag alwora wechego mag cham man kare kachiel kod pidho wechego mag kata plants go manyalo konyo mondo mi omed jimbe. Kata kamano gin ka gidhi kutindo ka kwayo mane giketo mokwongo ni mondo medgi e gimoro. Koro kang'e ni gimimedo no biro konyo nang'o pacho kaendi. Kata kamano we wish them well e romono giduogi lesson magiboro from pinjego maoko mondo mi gibi giket pacho kaendi. Adon wangi mana wach mantiere it gazette mokwongo kende mano mar gazette ni mar The Standard gindike kae ni home of wash cleaners. Mago weche magiwacho kae ni sirikal nyaka sani kaluwore kod report ma sirikal ogolo ni nitiere kaka jogo ma akana luonge ni gin joluok pesa kose jogo ma timo uledhi moro koka giyud pesa. Iwacho kae ni money launderers have found a safe heaven. Sani koro en heaven mane masiche moko koro giyudo ma koro kelo wechegi mag wash nyaka sani koro iwacho ni nyalo bedo ni koro thoth ahinya e pacho kae nikech iwacho kae ni nitiere medruok mage omenda ma seche moko wuok e bengi ka dhi e bengi machielo. Iwacho kae ni multi-billion shillings ahinya to wechego mag timo ohala ma ok ni kare e pacho kae. Jowi kaachiel kod wach ni mogik ka watieko. Wach mar money laundering ni apani en gino ma ipime mana gi terrorism nikech o involve joma very powerful kabisa ahinya to atemo somo sigana ni mondo mi ang'ini to omenda gi wuok kanye tido ka oboke ni omenyo ni ng'eny omenda gi wuok ka kowuok Somalia to moko bende wuok United Arabs, South Africa, Uganda, then DRC Congo gi North America. Tido ka ng'eny gi gin omenda mabiro ni biro timo aids mopogore mawuok Sudan kendo gibiro in terms of dollars. To apani nyaka gi sano omeny gi nikech jok ma illicit wealth fuel economy widens the rich and poor divide. Ido ka nitiere koro opogo classes joma ni godo gi joma onge godo koro distinction jabiro ma is so open. Kionge go tionge ga onge kabisa ka in godo be in ga ina kabisa. Koro nyaka gi sano apani nonro ma bende timo gi Finance Report Center FRC giseketo maino margi piny mondo mi gikola ne wechegi jogo ma bende biro gomenda gi kachiel koda ohala ni kwa jumla. We warit nonro margi mondo wang'e ni to report ma gidhi golo mano kane gichako 2023 mane gigolo 296 reports ma bende wacho ni nyaka gi sani osechwal kendo bedo prosecuted. We wamigi ane thuolo mondo mi gitima ne nonro wang'e ni to ere kaka ohal pesa ni gi pinje mobedo mention gidonjo pacho ka nang'o to ere kaka gidhi affect economy wa at large. Wachna mogik sama adonjo ka ing'ini samo nyaka ing'i koro ang'iyo kaka irwakori ta wachni irwakori maber koro ing'eni paro na wach moro sani wach moro osebiro ni jotweng'o ma omera ji tweng'o omera koro idhi nyocha aneno ka jathum moro ka odhi wer omero tweng' ne jal motwang'ne nyaka buombe omera aya nyoro ka kino wacha kaneno achiel kuom jamii ji nyiero omero twang'ne net omera ji tweng'o koro
ji twenge tingo maber mondisre kit twech opogore. Mimi aneno kitwe nyaka kambo mera keto nyaka maua moro maleny achi se dhi kocha in go ngamba se yude jatwenga mera ji twengo ya fine fashion ber lakini dong inyalo yudo ka koro wadhi dok mane wae makoro kata kamisi rwako gi oko koro en was stick to decency kata ka watwen ne jowa nikech nyithindo wa school December be biro dhi ka Christmas ni nyithindo dhi twengo jal makoro mokoro rwakani omera ji twengo mera anyway warwakre but let us maintain decency kata ka wane industry mar fashion. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyakwaramogi Ajwang gazet. Nyakwaramogi Ajwang bende winjo ni kitwengo titwenge maber ok giminyalo wuotho godo ka in comfortable. Kata kamano Nyakwaramogi Ajwang gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare ka mana yueyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar opiny kama watwako tudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, ineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka. Kara in wiyo wil nini wuoyo gi ng'awa? Iwuoyo koda. To ng'apara nini wuone manibire oda garage village kapod otin. Ne in kendi, ni kuyo, to kendo ni lich ahinya. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Me mane chwanyowa moleva made poga kodi wache kuma biro weyo masi Eric kawuodho tieno chwanyowa nyasembo made miweya.
mondo mi yud skisa tune mar Milly Nyarasembo D star 860 star 416 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwara Mugejo singo ni mana bang' yweyo madundo tabo bedo ka duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore matimore pacho kae gi sani e paw siasa ka achiel kod weche mamoko. Okinyi makawuono antiere kod welo ang'wen mabo bedo kod twak mong'ith mano yawuot lu ang'wen mar mondo mi wang'i anene to piny Kenya ringo nade gi sani ahinya nyaka gigo motimore giko dira mokalo kane waneno ka nitiere nyase mano mar goyero kamano ne Governor County ma Homa Bay Gladys Wanga kata Thanksgiving mano mar Gladys Wanga kama jo siasa ka achiel kod jotelo mopogore opogore ne ochopo kuro weche mopogore opogore ne otimore kuro kama Raila Odinga bende no wacho ni kata obedo ni entiere ng'wech mar bedo jakoma mar riwruok pinje mag Afrika to wacho ni siasa mapacho kae to podi oko wuoge mano nyiso nang'o kopogore kod mano bende waseneno ka weche mopogore opogore timore pacho kae ODM bende singo ni gibro bedo ka gitego duond bura mar ODM 2027 bende gichano ni nitiere yiero mano mar kor gwenge mabro bedo ka timore mano tarik 27 dwe mar 11 mano mahiga ni kopogore kod mano bende nitiere weche mamoko matimore e paw siasa odiochieng' manyoro ne waneno ka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ema koro ne omilemo mar bedo jalup Ogai mano mar duond bura mar UDA tok kanosethich oko e apisi mano Rigathi Gachagua mago kachiel kod weche mamoko wang'eyo ni nitiere midhiero mopogore opogore ma bende podi omiyo chenro mar keto winjruok kod kambi mar kaachiel kod nyawadgi mano mar DAPK mano Eugene Wamalwa gidwaro mar mondo mi sirikal owit oko winjruok moramora ma gidwa bedo godo kod kambi mar India mano mar kambi mar Adani Nyakwara Mugejo mago duto e weche madwa twake okinyi makawuono to mana kaka senyisi antiere kod welo ang'wen okinyi makawuono wendo machielo bro bedo ka tudore kodwa ka entiere county ma Kisumu ya Oresetho Kumi e chio nade ka entiere county ma Kisumu kono to Kisumu chio nade okinyi makawuono Seth. Erokamano Joyce. County ma Kisumu koni wachio maber wagone Nyasaye erokamano. Waneno kaka piny dhi mbele, waneno kaka gik moko timore gwenge ma Nairobi gwenge ma Kisumu koni. To wageno ni mbele kanyo weche dhi bedo maber e pinywa ma Kenya ka kendo gik moko dhi bedo mondisore. Erokamano. Machiegni twak mano Setho Kumu janon siasa kendo tenore kato yiengore duond bura mano mar UDA kopogore kod Setho Kumu Nyakwara Mugejo e studio marwa e county ma Nairobi kae bende antiere kod welo adek antiere kae kod mano Ben Onyach janon siasa antiere kod Okinyo Jabungu okil kaachiel kod Zachary Muga ma en jasiasa ka bende ne en jakom machon mar ODM mano ma Kabondo Kasipula chakodi Ben Onyach chieo nado kinyi makawuono kendo machiegni twak Chiemo maber Joyce rwako jokanyana duto twak makawuono erokamano machiegni Zachary Muga oyawore hichio nade oyawore Joyce achiel maber kendo rwako jokanyana duto twak makawuono machiegni erokamano okila Okinyo Jabungu hichio nade kendo machiegni twak aro maber Joyce amor chopo kae kawuono machiegni Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno magi yawuot luo ang'wen mantiere gode twak okinyi makawuono ka in bende kamora mora ma itudri kodwa kata kamora mora ma inenowa inyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui mara mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kwa chako twak marwa yanga okinyi makawuono adwa nwachako kod gigo mano timore mano e giko dira mokalo kama ne waneno ka jo ODM kaachiel kod jotelo mamoko ne ochopo e gwegego mag Homa Bay mano e nyasi mar Thanksgiving mar Governor County ma Homa Bay to kane omiye lemo mar bedo jakoma mano mar ODM
ODM kata national chair mano mar ODM. Kata kamano e kinde romo makamano Raila Odinga ne olando ayanga noko biwuok e siasa ma pacho kae kata bedo ne olap doge ndonga ne koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kachako kod Iseto Kumu ka entiere kaunti ma Kisumu, mano koro keto siasa ma pacho kae kama chalo nade, nikech wang'eyo ni tich abich mano juma mokalo ne waneno ka Raila Odinga nitiere pinyno mar Ethiopia, boma mar Addis Ababa, kama no yango moko kuom lek ma entiere godo ne pinje mag Afrika. Bang' mano chieng' Jumapil odhiyo mabe wacho ni oyo an siasa ma pacho kae podo kawe kata bedo nadwa dhi AUC. Seth. Ero kamano Joyce. Gima atimore en ni aparo ni muluor Raila Odinga koro wacho dhok ariyo. On the one hand, onge ni nitiere those international obligations moningo be notimo kaponi dhi yiere AU chair ma wan gi geno ne dhi bedo AUC chair. But elwedo moro bende en gi base ne mandala koni. Koro otemo balance kako nyalo timo duties ge meka AU chairperson gi kako nyalo we jikoni. But adiera manitiere en ni ka Raila Odinga oyudo kom AUC to okunyal bedo gi kinde kata thuolo mar goyo siasa madala koni. Ng'eni kom AUC cha en a full time job, en tich mitiyo pile pile. So en tich ma koyudo okane kumonyalo yude thuolo monyalo duogo mondo gogo siasa makoni. To kinde modhino ineno ka weekend ni nyocha Gladys Wanga timo Thanksgiving ne kaka no yiere national chairperson. Ngire Peter Anyang' Nyong'o nyocha oseket kaka party leader maja kojolo, deputy party leaders no keti. Ng'eni kinde mane chama mar ODM no timo gigite ne nitiere paro ni ka Raila wuok mar Raila dhi AUC to nyaka gimbe giwe chama gino e yo ma chama no nyalo time gik moko e yo makare. Koro an gi pacha kata kang'iyo okapar ka Raila Odinga nyalo bedo ni en chairperson mar AUC to owuok Addis Ababa kendo dwa chako obiro ogoyo siasa makoni. Ok en kamano. Gima timore kinde ka kinde en ni komi kombe madongo go tidhi mbele. Nikech sani kata king'iyo deputy president wan Kithure Kindiki nyocho wuok e kom mar cabinet secretary modhi obedo deputy president. Ok do chako doko wach ni koro ni an deputy president lakini kom mana wuok e chien mar cabinet secretary chande bende pod adwa tiyo tijno. Mano ok nyalre. Ka Raila odhi AUC to kane kumoro amora manyalo duogo go siasa ma piny luo koni kata ma piny Kenya kae. To mana kaka iwacho kanyo kapod antiere i reset ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Kata kamano waseneno ka Raila Odinga noseyango moko kuom gigo mobo bedo ka otimo ne pinje mag Afrika. Kendo en owuon nowacho ni oseikore kendo intiere kod geno nobro bedo ka oyombo e komno mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. To okinyi ma kawuono ka nanono gazeto aneno ka sirikal wacho ni maling'ling yango ni nitiere nok mano mar omenda inyanya to ma itimo godo campaign ne Raila Odinga mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. To mana kaka isewacho ni seche moko balancing ok nyal bedo mayot e kinde makoro en jakom mar AUC kocha to bende piny Kenya kae bende pod odwano mul wechego mag siasa. Nyalo bedo ni seche moko seluor ni seche moko kom mar AUC ni nyalo baga to koro we ateg duon bura mar ODM makata ka seche moko kom no baga to nitiere kuma nyalo duoge ma alware to kendo adhi mana mbele kod siasa ma pacho kae kosenang'o Seth. Kom mar AUC mokwongo ibedo supported gi piny mar Kenya, ma piny mar Kenya se supporte. But gima nyaka wang'e gi ogai mar Azimio en ni kata kigolo piny mar Kenya support moluor Raila Odinga, Raila Odinga osebedo pan-Africanist. Matiende ni jotelo mane pinje ma Afrika gi nitiere moko bende mong'eya ata personal level. Koro sirikal timo korka kore, but Raila nogono owuon obende nitiere jok mong'eyo e pinje ma oko gi. Nyochi neno kata ka ne e piny Addis Ababa senator ma Kisumu ka Professor Tom Ojienda nyocho dhi kono go kode mbaka. Matiende ni embe en gi joge moko manyalo konye, joge moko manyalo tenone mondo mi oyud komno. Koluwore gi nok mar pesa to aparo ni sani king'iyo piny mar Kenya chakre finance bill ma 2024 cha no bed rejected. Kenya okuso bedo gi pesa e yo madwarore nikech watiyo gi finance bill, finance act ma 2023. So mano gima kata cross ok mana campaign mar Raila Amolo Odinga. But aparo ni
weche mowacho mek ni onyalo goyo siasa mar Kenya ka. Ing'eni kinde ka ine siasa to nyaka ing'e kaka i-maintain jogi kendo nyaka ing'e kaka iloso gi jogi. Ok inyal mana bolo gi ni pangla. Nyaka imany weche moko mamuol manyalo miyo gi geno. Mondo mi seche miwuok kata kipusore kidhi e kom moro to ok bed negi matek. Gineno ni oyo kata ka babodhi nyocho sewacho ni onyalo duogo. Koro genono ema paro ni party leader mar Azimio no temo miyo joge e kinde modhi transition kowuok e Kenyan politics kodhi e African continental politics. Akadonge welo mantiere gode studio ka okinyo jabunge ine madwa na chak kodin kaka okil kamaloka montiere gode studio kinyi makawuono. Chik wacho nango bende Raila nyalo chunga kara ni podi entiere e UC kocha manen mana ni kapo no yudo lemo mano mar jakom riwruok mar pinje mag Afrika kapo no yudo lemo makamano bende oyiene mar mondo miyo chunga kara ni entiere e UC to podi entiere Kenya ka kose oseluor ni seche moko e UC kocha yiero nyalo baga to koro kaduogo antiere kod fallback plan. Joyce ng'eyo nitie rights moko manie katiba political association and rights mar Raila kaka ja Kenya onyalo goyo siasa kaka odwaro. Nitie gimoro miluongo ni kaka Nyasaye ogole ni Raila koro bedo statesman as an African. Onego uwene obed mana AUC owe wach Kenya. Gima Raila wacho no nitie gik moko ariyo ma wanyalo neno kuom kanyo nikech sani ODM nigi party leader, nigi chairman, nigi structures. Koro mano nyiso ni Raila doesn't have trust. Ko wacho ni pod odong' e Kenya gi siasa ma Kenya kae. Onge gi trust gi jomoweyo kaka party leader, chairman gi jomoko. Number 2, for a very long time nitie joma ng'eny mosetiyo gi nying Raila mondo giyud komb magidwaro. Jogi ema push Raila magiketho nying Raila nikech Raila sani ni AUC en kom moro maduong' manigi nyadhi moro ma okinyal koro iduogo idondri gi gineni kae wan jo chungwa wan jo chama en mai gima nitie joma ng'eny matiyo ga gi nying Raila pile ka chope yiero en mana ni baba osewacho en an koro jogi ma push Raila ni mondo baba kik idhi AUC idong kae. Gik moko ariyogo ema miyo Raila ni mondo kiko ket weche mang'eny e wach AUC odong Kenya kae. But an okayie gi gina mar Raila ni Raila dwa dong Kenya kae to dhi AUC. Ok ni Raila dhi dong, Raila dhi yombo AUC kendo dhi bedo chairman mar AUC. Sani Raila en a uniting figure mar Africa. Owe donre gi weche moko matindo ni obodong Kenya kae. Yeah. Zakari Muga neno kibuonje kinde mano kinye jabungulo so nyalo bedo ni Raila onge trust gi joma wene duon burano mane momiyo kinde mathoth kato bedo ni ne osemiyo Gladys Wanga lemo mar bedo national chair mar ODM bende ne oseyiero mano governor e county ma Kisumu mano Peter Anyang' Nyong'o kaka jakom kuku mar tend duon bura mar ODM e yor Kojolo kata kamano to podi osiko mana tiende ODM ka ok odwa bedo fully e laro kom mar AUC. Erokamano Joyce. Adwa na wach weche matin kaka jasiasa matene kendo kaka senior member mar ODM party. Awinjo ka counterpart na wakili osewuoyo tadwa na difa kode matin on principles and ideas. Ingene jandiko moro nowacho ni environment shapes the human activities. Koro ingene pao siasa ka en pap makier ok en pap ma steady ahinya. Ka in the recent past neno ka piny Kenya nyok dhi maber kabisa ma party mar ODM through leadership mar jakom Raila Amolo Odinga nyo wa donate experts moko manok 4 mondo revert ochumi mar piny Kenya, ochumi mar sirikal ma itayo gi party mar UDA under President William Ruto. To gima nyaka ing'e Joyce ni as much as jo ODM nyo donate experts 4 go mondo revert ochumi to samoro ka sirikand UDA okomiyo gi tich mayot mondo mi gilok chal mar ochumi mar piny Kenya to samoro sirikal ok nyadhi maber ahinya. Koro wan kaka jo party mar ODM
lengo wa gi lekwa duto en formo serikal. Ing'e ni party kolose tilose mondo mi form government. To nyaka ne los ODM pok wadhi e serikal. Koro wan 2027 kaka ing'e ni yiero biro, ODM as a party biro bedo gi presidential candidate. Although ni okan jawach e lo chama, tang'eyo maber ni wabiro bedo gi presidential candidate come 2027. Gisani, tada na wachi ni wach mar dhi baba AUC Commission, to wawise the best of luck, kendo wang'eyo ni odhi yudo komno. To kata ko oyudo komno, east or west, home is the best. Koro miyo konyalo we chama mar ODM gore piny, to nyo en ogai mar chama no. Koro miyo obro keep advice the party accordingly from Kiwacho time no to konyalo time. weyo ni chama mar ODM ogore piny. Nitiere ranyisi moko ni ODM ne dhi gore piny kata ODM ne dhi ruombore, kosango matimore manyaka koro many mana yo monyalo riwogo ji kumoro achiel. Ing'eyo Joyce ni kata kibed janyuol monyuolo nyathi itayo, chako gi lak kendo itaye. Koro experience ma baba osebedo go party leader chama ka en experience marabora. Koro miyo kata jok ma koro ket ni ta chama gi nyaka pod baba chiw advice kaka party nyalo bedo run. And therefore aparo ni intention moro ni pod biro bedo gai mar chama no to onge, then mani advice nyaka jomoketo go pod seek from him. Moro mi chama ging'e kaka chama nyalo riembe yo makare. Nikech en a lot of experience kaka osebedo e siasa mar piny Kenya kod Africa at large. Kamano. To nyalo bedo ni mano ne en yo mano mar tego mana duond bura mar ODM kosenang'o Ben kadwa keto akokinyi makawuono kowacho ni an oyo kata bedo na dhi AUC to siasa mapacho kae bende pod ok abi bedo kaweyo. Erokamano Joyce. Mana kaka jogo ma telo na osewacho. Raila wacho ni siasa ma Kenya pod biro bede en gima ok wanyalo ring away from. Gimomiyo Raila en ng'ano mosebedo jatelo mar siasa Kenya for over 3 decades, mano higni 30. Tiende ni politically background ni kata jogo malaro kom mar AUC en emineno ka en gi oteku mar siasa ahinya kuom candidates malaro AUC no. To kapar ni kupono wacho ni siasa ma Kenya ok bi wuoke ni to it means it in action. Aparapara ni en rhetorical engagement mogogo mbaka ne jopiny mondo johera mag ODM mo samoro wad ne ODM mogeno ni Raila mochungo ODM kik bed gi to moro chunygi ni koro kuponi Raila de yiere AUC to chama wa mar ODM dhi gore piny. Chutho okil biro agree with me ni kineno kata mana chike magaide weche mag bedo AUC chairperson, AU chairperson. Chik nitiere kanyo ni okinyal engage in the politics of your country miwuoke. Tiende ni ma nyalo kelo gimiluongo ni conflict of interest. AUC kakinene cha tiji maduong' mogik en kanyakla mar Africa mzima mar member states, en body ma deal gi weche conflicts machando pinje, weche mag security, weche mag peace, regional integration. Koro tiende ni koponi ng'ano matelo ne body machal kamano nyalo bedo ni o engage siasa mathurgi, to mano ema koro iluongo ni conflict of interest, kendo mano nyalo goyo kata jogo ma member states mar AU bedo gi buok moro. Koro ato wacho Raila ni en siasa ma Kenya to kapar ni omanisha ni koro kupono yudo AUC chairperson position ni to podo dhi goye siasa ma Kenya. Gimomiyo wacho kamano waneno kata koro nodwa wuok kodhi e Kinyang'anyiro ma koro nodhi laro kom mar AU. Oketo mikakati ma kata ng'ano ma sani koro chalo gai no se appoint. Mane momiyo Professor Anyang' Nyong'o, governor ma Kisumu nokel makawuono koro acting party leader. Taparo ni pod okete position mar acting party leader mana kaka chiel kuom welo sewacho ni samoro dipo ka dwaro ne mar bedo AU chairperson ong'ikore do yud kamoduoge. Koro omiyo samoro wadu party leadership mar ODM ok ochiwe te, ochiwe mana ne Nyong'o on acting capacity. Mako duogo koponi ogore piny e Kinyang'anyiro cha to yudo kumodonje. To chutho aneno ka structures mag party to seketo in place
makata kawuono ni koro api bedo maber kaka walembo ne kaka oganda kanyanam jo Kenya duto gi East Africa community te ni mondo yud kom machal kama to kane ka buok moro nitiere ni party mar ODM nyalo gore piny en party motegno kama ne Joyce to ewi bedo gi party motegno no bende ne waneno ka chieng' Jumapil kinde mane gintiere kod nyasi mano mar goyo erokamano ma kuom yiero Gladys Wanga kaka jakoma mano mar duond bura no bende ne giwacho ni gibiro bedo ka gitego duond bura mar ODM. Zakaria ng'eni ni nitiere romo makamano mano timore county ma Homa Bay. ODM chano mar mondo mi oteg ODM e yo machalo nade ahinya nyato motelo ne yiero mar higa mar 2027 nikech ne giwacho ni gombo margi en mar mondo mi giket jala mabiro bedo kalaro komten piny Kenya to kendo neno ni gibiro bedo ka gina koda kombe mathoth mano mano tok yiero mar higa mar 2027 to bende wacho kanyo ni nitiere moko kuom jolonya mane ODM omiyo sirikal mondo kony sirikal tijege ma sirikal ok ne time yo makare. Mano nyiso ni ODM pod ochung' kende kar kende ma ok gidonje sirikal kose gida tege yo machalo nade. Erokamano Joyce. Adona wachi kaka jachama ma ni ODM as a party onge gi tudruok moro amora gi sirikal mar UDA kendo ODM as a party pod en opposition, en one of the opposition parties mana kaka jotend ODM osebedo ka wacho from time to time. Adona wachi ni budho ma Jumapil nyocha ntiere kendo nogwela officially mondo mi abed kanyo kaka one of the senior party members. Chenro marwa kaka ja ODM ni winjo ka jakom marwa manyocha wadhi rwako mohero gi Wanga gi lala Mikai Gladys Wanga nyocha osegolo ratiba kolure gi migawo mar chama marwa mar National Elections Board ni ODM biro bedo gi grassroots elections sakre polling stations e Kenya mzima tarik 27 dwe ma wantiere ni mar 11 higa mar 2024 e kind saa 4 okinyi nyaka saa 8 odiechieng' ma ibiro dhi yiere jotelo mag chama. Mainstream obiro dhi yiero dhano 10, Women League dhano 10 kod Youth League dhano 10, koro mago duto dhano 30. Adona aket ler kanyo ni recruitment drive ma watemo timo kaka chama en ni mondo wateg chama kendo wabed gi members mang'eny mag party. Ing'e ni chien kacha nyalo bedo ne wasebedo gi jomotho, jomosedaro we chamo dhi vyama mamoko, koro nyaka mi wang'in spaces go wang'in wachak wa recruit new members. Adona wachi kendo ni recruitment en achiel kuom yo ma party tego godo chama, and wan kaka jo ODM waikore kabisa e yiero mar 2027 irrespective ni baba dhi AU. Kech kata ka babu dhi AU to party nigi enough mechanisms ubro bedo go piny magigol presidential candidate. Adona chaka wach moro machielo mane awinjo ka counterparts ga wacho. Professor Peter Nyang' Nyong'o makoro en acting party leader marwa nyocha okete in acting capacity ma yiero mar chama mabiro dhi mbele mibiro tim from polling station obiro dhi nyaka wards, obiro dhi nyaka branches miluongo ni constituency kata dhi nyaka counties magwa duto 47 kata obiro dhi nyaka national makoro nitie gino National Delegate Convention mabiro bedo convened Nairobi ka at a later date mabiro bedo communicated to the party by the National Elections Board kata Governing Council mar party. Koro kanyo ema party biro confirm Professor Nyang' Nyong'o kaka our new party leader. Kechincho yienge mana in acting capacity. Oyienge nyaka Raila yude UC matene ne Raila koko dhi UC to Raila madugo kanyo. No yienge kapod nyirito ni mondo mi tim grassroots elections mondo mi National Delegate Conference will be convened. Mano is not pegged or is not attached to the baba AUC. Kechingine chik chama high ranking officer machalo kaka party leader ke yiero kata ko yiere to nyaka decision no be ratified the governing council mano kiteno and then nyaka be confirmed the delegates through National Delegates Convention mabiro bedo convened later in the year to tieko grassroots elections mar party ma wadhi timo starting 27th this month. Koro meyo yiengo Professor Nyang' Nyong'o kaka party leader is not pegged to the Raila AUC. En mana ni nyocha poko yiere gi delegates
ni governing council ema o propose nyinge mondo bed kanyo, but delegates biro dhi kete komno mongirore through National Delegates Convention ma party biro dhi convene. Yeah. Matende ni ene manyako mak lemono kaka sani omake yor kol jolo. Procedurally nyako mak lemono manyinge dhi ka register of political parties ni delegates confirm ni ene the new party leader mar ODM party. Seth kaduoki e twak okinyi makawuono mana penjo mabende apenjo mano Zakari Muga mano jakanyo mar duond bura mar ODM kendo jasiasa. Seth ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono ODM osedonje sirikal kata oseriwore kod UDA kose ODM pod ochung' mana kar kende mane momiyo kinde mathoth waneno ka gitema ahinya mar mondo mi gine kaka ginyalo tego duond bura mar ODM motelo ne yiero mar higa mar 2027 kendo wageno ni yiero ma itimo mabiro bedo ka chakore tarik 27 dwe ni e kor gwenge kata grassroots elections ibo bed kitime yo makare maonge chochni mora mora. Seth. Rokamano Joyce. Weche ODM to kalonye ahinya. To gima ng'eyo ni sani wan gi broad based government. Matiende ni broad based government ne wan gi chama mar ODM, chama mar UDA, mano biro kanyakla mondo mi otine jo Kenya. Na winjo ka Gladys Wanga kata Mugano kaka wacho giseketo ratiba mar timo grassroots elections mek ji. Chama mar ODM king'iyo chien kanyo gija wacho ni gidhi timo elections to kochopo kinde elections nitiere ga jomoko marwako sude marotenge iluongo ni Men in Black. Akia ka wang' ni wach Men in Black no dhi bedo koso gidhi timo elections. An kuma nyalo bedo kin en kuma giwacho ni gidwa miyo vijende 10 youth league gi. Nikech ing'eni one of the things mosetemo bedo kwa wacho kata siasa waka en ni vijende bendo mningo mi nafas mar telo. Nikech vijende be nigi ideas, vijende be nigi mbi, kendo vijende be nigi rieko mar konyo chama. But chutho elections mar ODM no kapo ni time to mana kaka iwacho ni it's an independent party, gin gi structures gin gi mechanisms kaka gidwaro ni gita gik boko. Kenda winjo kendo ni 2027 gi nyalo bedo gi candidate, seche moko gi nyalo bedo gi candidate. So weche pod ng'eny chama mar ODM kanyo kineno ni oket ng'ate yoko jolo mara idwa ng'ani dhi bedo confirmed, mara babo ningo dhi AU, mara kendo wacho ni ginene aparo ni ODM ningo bed kaka kaput kaka dala mondo migiria ne weche gi mondo ji ong'e ni ka ji dhi 2027 idhi tim nade. An mano kipacha kaka ng'eyo nikech weche ODM to aparo ni Muga ema koro nyalo konyowa mondo lernwa kaka jakanyo mar ODM ni gipange nade iye kuno. Ayabo miyo Muga thuolo mar mondo miyo pange kata kamano kapod adhi mbele kod twak kod Okiyo Jabungu kata kamano wasebedo kwa wacho ne adiera kaluwore kod chike ok oyiene Raila Odinga mar mondo miyo beda ka nikech Afrika duong' moloyo piny Kenya kae. Matende ni ka oamua ni oweyo siasa mapacho kae mano tiende ni sani koro yiene ni pod onyalo engage siasa mapacho ka kaluwore ni pod gintiere kisera mar ombolo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika kose gi sani ma pod gintiere kisera emonego bed no teng'ore oketore tenge gi siasa mapacho kae kose onego bed e yo machalo nade kose yiere eko wuok chuth kose sani emonego bed no wuok e chuth kata bedo ni pod gilombo ombolo. Kaka ODM behave en samoro ni gigina ni Raila ok nyal yudo gicho. Gin 50-50. 50-50. Mineno giketo Nyong'o kaka acting. Nikech confirmation mar Nyong'o chairman kai dua gine weche mang'eny. Confirmation mar Nyong'o en very simple process. Convene delegates, confirm Nyong'o e party leader. Ogidwa timo gino nikech giketo Nyong'o kaka acting nikech gicha nyalo fail, EU nyalo fail ka giduok kae. Raila onengo washua wani odhi EU to odhi yudo gicha. Koko yudo to be wan be wamiyo Raila luor mang'eny waere. Onge gima osekethore. Ok mokuongo mar Raila ok yud gimodwaro sechung' kom mar Ker Dibich to pod waluore waere wan kaka joluo. Koro ODM onengo wach magiketo Nyong'o kae kaka acting mano onge, mano gina mani koro wach EU koko dhi through to baba duogo kae. Gimachielo ni
e Kenya wakae wasebedo gi bad habits mar siasa. Politics en ng'ato, political parties en ng'ato, to waseneno gigo mang'eny. Ok ni chama mar ji, chama en ng'ato. Decision mar ODM en Raila. No wan gi chama moro miluongo ni KANU. Moi notho, KANU otho athoa kamano. Kibaki nodonjo gi PNU sani onge. Ng'ane Uhuru nobiro gi TNA sani onge. Koro ka jogi onge Kenya wakae, parties be onge. For a very long time, ODM sani ka ODM bedo exposed. ODM onge structures mora ma ni youth league mora. For a very long time, since formation mar ODM in 2005, Raila has been ODM and ODM has been Raila. Koro Raila di AU ni jogi bagni kae. Koro abotimo nade. Jogi wondo Raila ni koro baba goya siasa mar Kenya kae. Kata kidhi AU idong kae. Mano giketho nying Raila nikech gino kaka sani pinje ma oko neno Raila nade. Nikech ok inyal bedo ni idwa bedo AU president maduong' mar Africa to pod igoyo siasa mar Kenya kae. Ke gimoro kaka osiepni wacho conflict of interest. You are very Raila koro dhi bedo very conflicted. Koso giwach no ni wach AU ni ogidhi yudo. Giwach no mana dier ni wach AU ni nitie kaka okwanyal yudo. Maineno Raila wacho ni odong Kenya kae. But ka ensure ni odhi yudo gini, owere gi siasa mar Kenya kae. Siasa Kenya kae kaluo nitie yawoi mang'eny. Kaka osiepno wacho man Kisumu wacho. Nitie yawoi mang'eny, very youthful people with new ideas. Manyalo gi chama. There is no new idea ma Nyong'o nyalo kele ODM. Nyong'o sebede siasa sani over 30 years. There's no new idea ma Nyong'o nyalo kele ODM. Politics has revolved. Political parties have evolved so much. Ineno UDA sani structures geni very youthful league. Sani UDA engage gina kata comrades forum. ODM pokotimo gima kamano. Tado na intervene kamoro aneno ka wakili izotieko wakili tiek iye nato waler kamoro matin oda intervene onyalo wacho wach moro matin wakili kecha paro ne inokil onego bene ng'ama riek mong'eyo weche mag Political Parties Act. Aparo ne okina quinted gi kaka parties timo yiero. Koro sani ok ang'e ni member mar chama mane. To kwan kaka jo ODM adona nyisi ni Youth League osebedo coexist nyaka ne chak ODM in 2008. ODM otimo yiero mare mokwongo in 2011. Mane okwongo yiero national officials. Ne en interim officials ne gibedo confirmed in 2011. Koro gima dwani mondo anyisi ni ODM osebedo ka exist gi 3 tier structures. Ma en mainstream, Youth League, gi Women League. Mano osebedo ka exist nyaka ne chak ODM. And therefore, mano adwana nyisi kama wacho ni Youth League no. Adwana nyisi wach moro chairman mar Youth League sani en 43 years old. To katiba wacho ni youth en ngat moro ma 35 years and below. Chairman mar Youth League en 43 years old. Mane momiyo chama dhi timo grassroots elections mondo mi officials ma osekadho kaka youth mosekadho 35 years mondo yier manyien kendo mar below 35 years. Mane momiyo chama dhi timo yiero this month from 27th mondo mi kadiponi youth mane oyier cha ike koro kadho 35 years to wachak wayier youth machielo ma is below 35 years. To machielo kendo ma adwana kendo atemo wacho kendo Jones. Aneno ka jo chama vyama mamoko moting'o jo UDA nigi luoro nikech koro aneno ka kare dhi jakom AUC ni nyo en mor mar vyama mamoko mondo pap odong' nigi nono. To mano ok rach. Pap kata odong' nono to ok bitamo ODM field presidential candidate. Kata jakom dhi mana AUC. Another thing ma adwana ler kendo
en ni chama koyier jatelo manyien kaka ne oket Professor Peter Anyang' Nyong'o to be the acting party leader. That decision must be ratified by governing council. Ikuongo yiere gi gimlo ni Central Management Committee of the party ma propose nyinge. And then that decision is taken to governing council, which is the second highest organ in the party. Kaeto, the final organ in the party, ilu National Delegates Convention. Ene organ maduong' moting'o jochama Kenya mzima makro ratify decision mar bedo Professor Peter Anyang' Nyong'o kaka party leader. And therefore, bedo ne kojolono, it is in line with the constitution of the party constitution mar ODM. Ok nyal yieri ibedo confirmed sano. Nitiere due processes manyaki kadhi through the party organs. And therefore, wakili Adona Leri ni nikechoki ja ODM koro mane momiyo kina quinted gi chike mag party mar ODM as it is stipulated in the manifesto and the party constitution mar ODM. Debe ni quinted kodgi to di nge ni bedo Nyong'o, Professor Nyong'o in acting capacity does not mean ni okubedo confirmed. Odi bedo confirmed after grassroots elections, maybe a team from polling stations, more chope wards, more chope sub-branches in constituency, more chope county, kaito. Wabro chope blue national delegate convention, mane majakom officials mag national state, dibe de confirmed. To kendo mane makaraja komo mag Honorable Gladys Wanga, manyo miko mar party mar ODM ko ka kumbade ni, go officials te motene, dibe de confirmed alongside with the new party leader. Mane kaka chama operate. Koro ken wuondruok e yo moro. Wach moro bende ilo ben kae kasto penjo moro ni ka ose confirm to kosetim grassroots elections gote botim gi gote milero kaponi Raila koyudo AUC en duogo donjo kaje idhi duoko dwa penjo no ben wach mane ili erokamano Joyce adoma keto rejoinda nikech ambe kata ka janol siasa kama ni ng'eyo ni an a member of ODM adwa siro gigo mathoth ma osiepna wacho mano Zakari e weche mag ODM but maybe kama nyalo disagree kode matin en kar structure mar ODM party no kaka iyiero a party leader gik mwachogo teto ne katiba mar ODM to kendo Political Parties Act kakitime but gima ng'e gi ODM sani ne bedo Nyong'o bedo appointed on an acting capacity no ken gino mar jo party mzima na the top organ kaka wacho no probably from the leadership mar ODM sani men Raila Amolo Odinga taparo ni no kete on an acting capacity nikech kaluwore gi weche masane no mako Raila mar campaign mar AUC i penjo moro kacha ni to chik mar bedo ni jalno miyiero AUC chair ma bainde ni koro konyal engage in this country politics en chik no machako sama yiere no koso kata ka before ka neno asetemo some kendo asetemo timo research matin ma chik ma bedo in place gi ng'ano mosebedo kom sani ma koro tame ni konyal engage in politics me inchine nikech dhi kelo conflict of interest mana kaka nase wacho before cha but gisani pod en a candidate mamanyo komno en mana ni koponi o participate actively in this national politics so kaka samore neno ni Raila Amolo Odinga participate actively Kenya ka to maybe ne nyalo buogo oganda mamoko pinje mamoko ma member states mageyu ni to ng'ani ma wadwa yiere ni dipo ka koro sekete komni to nyalo bedo ni siasa ma odhigo mbele Kenya ni dipo ko biro kele kata commission ka ma dipo ka o jeopardize ang'ono tije kaka AUC chair but gimang'ene party leadership mar ODM samoro ken Nyong'o no kende man gi interest samoro ni tiere jo Kenya kama jo chama ODM no man gi interest makaka waseneno e yiero mamoko maki winjo ka Seth Kumwacho Kisumu kacha ni en yiero mar ODM ne en associate mana gi weche Men in Black weche Men in Black ne biro nade no biro seche makoro Kinyange Nyiro ne moko sama ne yiero party leadership koro an gadi ni kata yiero ma ODM do chako 27th ineno ka sani ratiba ma gigolo
en mana yiero at the polling station kende. Yes. The other dates kata maybe time mag wards go, mag sub county, mag county, mag national go podi. Tiende ni gido mana yiero mondo gibed gi structure mar delegates ma koro biro yiero jokombe ka biro malo. Koro jogi mano bedo ratified kata jok mo yiero yiergi. All of them are on acting capacity awaiting yiero ma dhi timore mbele ka. Koro ng'eni nitiere kata jomoko doesn't mean ninya ko bed mana nyongo nti jomoko biro even show interest in the party leadership position. To penjeni ka gi show interest bendi bo migi gi magi show interest no kose koro kanye mo bedo gi ubaguzi. Ibi mege mane mamiyo koro that top organ mar chama ibiro ka koro biro convene magi biro decide ne to en yo mane midwa yier go jatelo machal kama. Obiro bedo delegates mose biro go kose biro bedo delegates from some level kose biro bedo mana the top executive maybe yierno. Koro emo mi awacho ne e nyongo bedo ne kanyo taparo ni is on acting capacity ok ni hold the jakom ni ka ofele AUC to duogo oyo and Raila Sani is engaging in politics mar AUC he needs time and space awaneno kane idhirwa kwanga ineno ka almost the entire top leadership mar ODM ne kanyo ne waneno nyaka outgoing chairman no biro to show goodwill mano mbadi makawuono ready tie serikal mano nyisi ne goodwill nitiere mar keto kata mana Mama Gladys Wanga e komsani mar ODM nationally e waneno top leadership waneno jolup party leader mano ne waneno kacha Simbarati waneno Sosi mawuok Western waneno Abdi Somad governor ma Mombasa the top leadership organ ne nitiere kanyo te to macha ne show goodwill to baparo ne Thanksgiving cha onyiso gimoro ni ODM en pod chama motegno matemo unify base ne to kendo kidwonge ni unify nade ywak nitiere sane ni nitiere imbalance between jogo motegne bucho mag siasa Kenya ka to gi joma tindo to kineno kata ka koro kel Wanga en governor to en miyo ma pod tin ka woni kenje gi 40 kende tinde ni samoro ODM ose bedo alive to the fact ni Kenya siasa lokore sana ma joma tindo koro dwaro no bede siasa motegno kata koneno gik madhi mbele tineno ka Wanga age no is right tinde ni ODM dwa solidify chama no mondo mine bede probably mang'eny mondo joma tindo bede but goodwill mi neno ka top leadership odhi o kata ma ODM kende mi neno ka nyaka jogo ma jo vyama moko no dhi gireno aneno ka ne nitiere governor Sapar ma chilkungi no kata jo ODM mano Sakaja waneno kata Isha Jumwa beno dhi kanyo moko jachama mar ODM waneno kata ka jalno mano gol bedo minister Mak parono gi kanyo kaka isewacho ni nitiere jotelo mopogore ma bende ne ochopo e nyasi mar Thanksgiving kata mar goro erokamano ne Gladys Wanga to kano se yiere kaka jakom madun bura mar ODM mano nyiso ni ODM pod ochung' kar kende kose seche moko ginyalo riwore kata ginywako lwedo kod UDA kata kamano penjo makamano bodwoko ni ng'isa ni wakaw yweyo madundo gi sani nyakwara Mugia Jongo modho pi matin kaeto waduogo kik idhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake
En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ang'wen okinyi makawuono antiere kae kod Okinyo Jabungu, Okil Kamaloka, Zakari Muga ma en jakoma mar ODM machoma ka Bondo Kasipul kaachiel kod Beno Nyach janon weche mag siasa e kaunti ma Kisumu. Bende antiere kod Seth Okumu janon weche mag siasa mano maduon bura mar UDA. Kapok wadhi e yueyo moro nitiere wach moro mane Ili Zakari kapok asomo moko kuom ote kae to wadhi e wach machielo madwan wach mano jo iski yena tadwana wuoye wach broad based government. Adona wachi ni wan kaka jo party mar ODM pok wadonje serikal ma broad based government no en gimi wacha. Dege chingene ka party moro riwore gi party machielo kata company moro riwore gi company machielo to nyaka bed structures moket piny mondiki maber. Koro wan kaka jo ODM pok wa ng'eyo gimilo ni broad based government. En mana kaka na wacho motelo ni jo ODM icho donate experts moko manok mondo dhi revert uchumi mar piny Kenya ka gikonyo President William Ruto tich gi serikande mar UDA. Ang'o momiyo wacho kamano? Kata ka wadhi e 2002 mane wan gi NARC coalition, parties duto manoloso NARC ne obedo piny mondiko memorandum of understanding kaka gidwa riwo parties go to gi kaka gidwa tiyo gi serikal mar NARC. And therefore adona wachi very categorically ne ODM as a party en party mochung kende man gi structures ge to kadipo nono ni en gi lek mar riwore gi vyama mamoko to gibiro bedo gi structured dialogue molos maber kato that structured dialogue ibiro ter ne governing council mar party moro mar ODM kaeto in the same way o gimilungo ni NEC bede mutingo parliamentary group kaeto tok mano that decision must be ratified gi National Delegate Conference makoro yie ni chama mar ODM mondo riwre oti gi party machielo ma mise magi magiketo mag dongruok kata mar rembo serikal mar piny Kenya chalre. To wach mar jotelo moko ma ok gin jo ODM yuoro nyasi mar erokamano mar Gladys Wang'o nyiso nang'o? Macha to koro enena kaka koro ing'ini jakom en ng'ama ng'ongo man gosiepe kaka Moses Kuria osiepe jakom, joma moko kaka Sakaja ng'ini ne luongore ni nyathi jakom, to Mikael Gladys Wang'o mane irwako be at one time ne gitiyo gi bunge. Kata Aisha Juma notiyo gi Mikael Wang'o e bunge manokadho ka Mikael Wang'o ne women rep mar Homa Bay County. Koro ing'ini ka iseloso osiepe at national level kata international level titimo kata rusi moro to osiepe gi nyalo bira cross divine ma ok ochuno ni nyaka giwuok mana e party ni kata kabila moro. And therefore they just came
as a friend of the party mar ODM kendo kaka personal friends mag jakom Raila Amolo Odinga kod personal friends mag Mikai Gladys Wanga mane rwako chieng'no. Chieng'no ne en odiochieng' ma welo duto ne nyalo biro mondo odhi e nyasi Gladys Wanga kaluwore gi kaka ong'ere kodgi on individual capacity. Koro mano ne ok ng'i ni tia e chama mane kata wuok e chama mane. Gima duong' kacha ni rwako Mikai Wanga, to kane in osiepne kata king'e family ne to inyalo biro at that level. Koro mano ne ok en nokonyis gimoro ni kia ODM dwa bedo broad-based government gi chama mar UDA. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kotudore kod duond bura mar ODM kapok wadhi e wach machielo mabende adwa ni watwage okinyi makawuono kotudore kod chal mar Kenya. Frederick Onyango Bonyo wacho ni Joyce Oyaure uru wekuru pimo Raila gi Kindiki. Raila podi Kenya odichgo makata en kama chalo nade sana sana wan joluo to kaka ang'eyo Raila en ng'ama nyalo wuoyo kata en kanye to dwache timore. Okochune ni nyako bed ka to penjo moro ipenjo kanyo ni nitiere luoro ni chama podho. Hapana, muono ot okonyiso ni ot gore penya. Okinyo Chogo wacho ni Joyce Odura neno maler ka Uzima University kendo mos na welo Raila to dhi kucho gi dende but pache te to podi ni kone full. Ezekiel Manyala wacho ni kuna jambo ambalo inaendelea ambalo hawataki kuweka bayana. Kama pesa inasemekana haitoshi kuendeleza kampeni ya Raila kugombea kiti cha AUC wakati ni wao ndio walimchagua kugombea kiti hicho, bila shaka kuna jambo ambalo lipo na bado lipo vuguvugu. Erokamana yenye Ezekiel Manyala kitaka nyongi Kiswahili nde. Sam Jakom wacho ni anko da penjo ere kaka wadhi bedo kod geno ni party kaji imi wadhi bedo kod geno gi party kaji imi o direct tickets. What's the position of youth nikech party ni kod perennial faces mapok no wuoka nyaka ne nyuola ma wuod ratanga kwa bwai. Frederick Osuru bende wacho no Yaure Joyce mosna wele studio an kaka jakanyo mar ODM akwayo habi maber ne baba Raila Amolo Odinga kuom laro kom mar AUC. Penjina Zakari Muga kaponi mbele ka giriwore gi UDA e yiero mar 2027 kaponi gi siro Ruto to imigi lemo mar jalup ker. Bende gidhi yie kaka en jatelo machiegni gi Raila akwayo ni koma mane badi oweyo e od bura gi mina Brian Weke. Mano pach Fredrick Osuru. Weke osechung sana gi ODM Nairobi ka to pok hape oneno. Alfred Osuru and Dandora Phase 2. Ruth Nyathi Ocheng bende wacho ni ODM en chama machon mosetegno wuok Raila dak kel yoma. Jotelo mag ODM gin jogo marieka kendo otegno. Kwayo en mana ni giteme gitiek weche mibadhi kik bed ni ng'ato odhi mbele kadwa chungi ODM to nyaka gola soya. Mano mieno chama chilo marach. To ODM en chama mar countrywide. Marariyo gitieke weche goons masach yiero to rocho ga chenro. Maradek gimi youth thuolo etelo gine future leaders. Mogik to walem Raila oyud komno wang'ni jomohero liero e kod Raila sach yiero oleo. Sani en agenda magi gi capability mari mar telo. Aya, mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Fredrick Osuru penjo moro kanyo kapo nubo siro lwedo jatend piny Kenya masani William Ruto penjo no wacho ni achual ni Zakaria luongo nyingi kanyo to komiu yie lemo mar jalop ne bubo yie aduki mana moriere. Joyce ing'ene wan kaka chama mar ODM waloso wadwa kabisa ni wabiro dhi e yiero 2027 kendo asewacho kacha hawali ikata jakom odhi e kom mar AUC moyudo next year to mano ok bimono party mar ODM walo jachung' mabiro chung' kaka presidential candidate marwa. Adona wachi ni kama chando jopinyno we shall cross the river when we reach there. Piny pod nyako mok wanyal preempt eventualities manyalo timore, but as a party wan gi geno ni wadhi chungo presidential candidate kendo kadipo ni nitie eventualities mabiro timore to wabiro face gi kaka gibiro e seche mambelego. Adona chaka ler wach moro Joyce kiyiena mapiyo piyo. Wach moro machendo ni
nyong'o nyocha okete party leader on acting capacity. Ing'eyo ni party ka wan gi structures monego tim. Kuom ranyisi, ji madhi chung' e polling stations go te midhi yier ema nyo party owacho ni onge omenda ma gichulo mar fee ka gichung'. To an kaka Mwaka Kamata ma bende dhi defend dhi laro kome mar ODM mar branch ma Kabondo Kaspum, nitiere fee ma wadhi chulo mondo mi abed candidate. Okan kenda jogo madhi laro kom at branch level. In the same way, jogo madhi laro kom at county level go offices mamoko go nitie fee manyaka gichul. Koro kata mana Nyong'o bedo party leader, ka diponi ene mochungo ochulo fee no kende, eko bedo sole candidate mar party leader. To ka nitie jowetegi moko ma bedo chulo fee mar dwaro bedo party leader, to gi koro National Election Board mar ODM nyaka conduct election respectively in that sheet. To mana ka ene mochulo kende, to koro dhi ano post. To ka joma moko bo show interest, gi kata sama wawuoye ni counterpart na owacho ni en gi deputies mang'eny, Abdul Salul Nasser gini, en gi Simbarati gini, en gi Geoffrey Osoti gini. Koro jogo be koso interest ni gidwa bedo party leader, to they have to pay fee ma party biro keto. Ka gisechulo mar nomination fee margi, to gibedo subject to election ma koro delegates ma dhi thego gi, kata gibed dhano 3 kata 4, koro delegates ma dhi yiero to en party leader manyien mane ma koro gigone kura ma bedo party leader. To ka dipo nono ni Professor Nyong'o emochulo fee kende, to ene modhi dhi an oppose. To yiero mar ODM benyi itimo kata through consensus. Ka jo mochulo fee go obel consensus ma giyiere ni giwe ni Professor Peter Anyang' Nyong'o, to ene mobedo party leader. To kok gibil consensus, to National Elections Board this subject gi to election of which ng'ama koro delegates oyier kanyo at national level ema koro bedo party leader. And therefore ok en wach moro ma wendo ni jomoko be nyalo chung'. Jomoko man gi nia kotam chung'. To gima duong' ni nyaka ibed delegates mowuok e polling station kama igoye kura, nyaka ibed delegates mochopo nyaka ward, nyaka ibed delegates mochopo nyaka branch, nyaka ibed delegates mochopo e county, kendo maduong' moloyo nyaka ibed life member of the party. Nyaka bed ni subscribe to the party for how long. To kendo kiti bende nyaka bed ni ong'i maber e chama kanyo, ni to kibedo party leader bi nyalo rito chama. Ok ng'en gima imiya nikech in the recent past na waneno e Ford kadhi late ing'wona matin, kadhi late matin Sikuku noringo gi party mar Ford ma bende kanyo nomiyo party obarore ma Ford Kenya wuok ma koro ne Jaramogi odong' godo, to Sikuku Matiba nodhi gi Ford Asili kuchocho. Koro miyo ng'ama bedo party leader nyaka obed ng'ama tried and tested with the party leadership. Mong'i mochungi ni to bo nyalo manage to run the party according to the wishes of the party members. Kosen jalo ma komiti nyalo nyiew gi sirkal kata gi party mamoko mago chama piny. Koro mago gin gik ma Central Management Committee mar party veti mokwongo. Kata de war application dhano 10, you have to be subjected to vetting. Mayud ni romo. Ka ok romo to kata chulo pesa to yieni mondo mi dhi e yiero. Kete party en gima ng'ongo mokinyal bedo entrusted go ko kidwaf. Yeah. Adon waket tenge weche motudore kod duond bura mar ODM, amula ne weche mabende timore e duond bura mar UDA ka odiochieng' manyoro ne waneno